nitie bunge, basto nitie doho kama koro wantie. Nitie ama machielo miluongo ni the chapter 15 institutions, kamoting'o independent offices to be commissions. Koro offices gi osebedo gine monego beni gitiyo ka gikonyowa neno ni waluwo adiera kaka pend chik wacho. Koro gini kanyodhi e doho, mokwongo abiro point out kata abiro wacho ni mondo mi okia gi lange odhi e doho, matiende ni mokwongo executive to gi legislature nitie both mobede momiyo koro orengo e amo mar adek. Koro kawacho gidho gima ne jabura wacho, jabura gie pacha ne wacho gik moko ariyo. Iwinjo ko wacho ni lal ma jopiny biro yudo, lal ma jopiny biro yudo, matiende no doke fuon mokwongo kata fuon mokwongo manyiso ni the sovereign power en mar ji. Koro koket gi e ratil tiyudo ka ratil nendo kor jopiny. Mar ariyo owacho ni kel ng'iyo fuon mar 165 kare 3D, matiende ni doho maduong', thuolo momi doho maduong' mar nono weche ka nitie ratiro mar ng'ato ma jomoko dwa rocho kata dwa rondo. Mane article mwadhiye tiwachonwa ni High Court ema nyalo winjo. Koro jatend doho nyo wachonwa ni owinjo weche ma okia gi lange okelo, to gin weche mapek madhi e misingi mag chike magwa. Omiyo kanye makoro no wache ni enoko nyalo winje kaka en kende, to nyaka koro ter wechegi substantial issues mag law mamulo pend chike, to mano chik kaka doho ma Kenya oketi en gima nyaka keta put mag judges kata jong'ad bura. Put mar jong'ad bura ndalo mang'eny obedo odd number 3, 5, 7 mondo kochopo kama kore ng'ado wach tiyudo ka ratil luara konchiel. Makoro kanamna kana mugure thande loso wacho mar mondo miya put makamano kichuogo kik bed matina ne jong'ad bura ariyo. Makoro nyiso ni chik makamano wuok e doho maduong' ka koro itiere doho maduong' mogik mano Supreme Court. Donge awacho ni kako ket court kata doho ma Kenya wach ka wach kata thuond wach moro ka moro nitie gi doho minyalo tere. Ka in gi gik moko matendo kata kaka wuona luo kisilingi moro 50,000 tibiro tere small claims, then idhi e magistrate court, then idhi e high court. To na wacho ni fuon mar chik article 165 mane kama kanitie ratiro mabedo rochore, high court ema nitie gi that jurisdiction mar winjo wechego. Kata jurisdiction akiani gi dholuo nyalo wacho ni oreya. Court ka court kata doho ka doho nigo oreya mag gik monyalo timo. Erokamano ahinya CPA Ken Nyamulo. Koro nyaka romga jiwa ngantiere gi Edwin Kaja fombo marwa mano mar weche mag ohala mabende osebedo kaluonwa sigana makamaendi. Ng'eni dani mantiere kata mana Yosiako cha dwaro winjo ni mondo chik makama tere doho na omeni notere. Ng'eni senator mane county mabusia Kokio Mtata Kanyakla kod ji madirom petitioners auchiel. Chik makama na gitere doho nange. Ng'eni nyaka romga jongo bede gi ng'eyo bende. Kuongo Sharon, chik ni gima miyo itere do en ni tiere osuru manomedo mang'eny. Osuru mopogore opogore ewi mwandu mopogore opogore. Koting'o nengo mag modhi nyamburko, nitie osuru mane imedo ewi ing'ado ewi jogo matiyo kata employees ka idhi tigo wacho ni idhi gergo ute ma nengo gine piny. Koro gimomiyo Omtata gini notere do en tiende ni giwacho ni nitiere nokolo chik ka iloso chike gi moromo. Mokwongo giwacho ni nitiere chike motudo gedo mag udi nyaka bed ni mulo counties.
to chik mora mora mamulo weche mag counties nikech housing and devolved nyaka ne kal Senate, nyaka ne kal mondo Senate bo approve ni ma koro gima dhi mulo counties. Omiyo mago gin moko kuom gik ma gichwalo e nyimdo ka giwacho ni gimomiyo uketo chike madhi mulo kuonde mon kaka counties to kukalo kako nego bed ni pend chike ma Kenya dwaro. To bende giwacho ni bedo ni nyalo golo suru kuom oganda nyaki bed ni ing'iso gi yo ma gidhi yudo go ber kata kaka chik no dhi konyogi kata kaka osuru no dhi konyogi. Koro ahinya osuru mar gero ute ni giwacho ni ok en gima ber kinyalo wacho ni ng'ato golo osuru to kimiye ler mar kaka osuru no biro konye nikech kigola tamala 1.5 mar osara mondo gergo ute ma iwacho ni nengo gine piny igedo ne ng'a mokwongo to ute gi ng'a mogolo pesa ni be en gi yo mora mora mangiso ni obro yudo kony machalo kamano kata obro yudo ot ka ogolo pesa no. Omiyo mago gin moko kuom ler maonge. Koro giwacho ni e chik mar golo suru kata kaka inyalo kawo suru kuom oganda ok inyal nyiso ji ni golo suru to kimiyo gi ler kaka gibro yudo ber kawuok kuom omenda ma gigolo e wi osuru no. Koro chal ka gima gineno kimayo japiny ma koro nyaka do bende ng'ie wachno e yo makare. Kaka pesa japiny biro bedo katiyo nikech mano osuru. Wach machielo CPA Kenya mulo bende Okiya Mtata wacho ni kare 22 clauses 22 bende doko timne gi public participation. Oganda noko winjo pachgi. Gina giwinjo mana ka otere nyim od bura mar National Assembly ka jo od bura twak wigi. Abro fono kanyo matin. Finance bill otere doho. To mana kaka Dua wacho ni nitie weche ma Okiya aboluongo gi Okiya gi Lange wacho ni ok otimore nikech kidhi e fuon mar 2 kare 4 mar pend chike wacho ni chik mora mora madwa mbachni gi gigo eko mapend chike wacho ni obed ni timore ka gitimore no iwacho ni en inconsistent to kendo wacho no bedo null and void from the beginning. Achiel kuom gik monego bed ni timo en public participation kata tere ne jopiny tiwinjo duond jopiny. Gini kano chakore levy mar housing ne gichake at 3%. To ka jogi nodhi Naivasha banka jopiny osewuoyo to giduoke to 1.5. To ma bende ok mokwongo ma finance bill itero gode doho. Kiambu County Finance Bill Robert Gakuru to gi county government mar Kiambu. Finance bill noter e doho kano yudo ni nitie levies kata taxes kata ushuru mane giketo ne jo Kiambu to giketo ka ok gi miyo jopiny ma giyudo duoko mar jopiny. Mane momiyo iwinjo ka achiel kuom gigo eko ma Okiya gi Lange akono Okiya gi Lange nikech gin oganda mabuora Benson Angima gi jogo eko. Koro public participation bende en gino achiel kuom gigo eko mapend chik owacho. Fuon mar 118 article 18 wacho ni ka en gino endo ma affect the public to nyaka ternegi. To mano bende en achiel kuom gigo mag devolution kata objects mag devolution. Ni jopiny obed ni miyo gi thuolo mondo ging'ad wach gigo eko ma affect an mana achiel kuom reasons momiyo jogi dhi e court. Kamedo matin nitie ratiro mang'eny. Okiya kwano levy mar atamalo 1.5. Gima wacho ni gini endi dhi rocho ratiro e fuon mar 43 kata socio economic rights mar katiba. Kendo dhi chako rocho ratichi e fuon mar 40 mawuoyo about property. Msara ni en mari. To kong'ade to matiende ni
gimidhi dhi godo e odi, pesa midhi dong' godo e ofuki, en property mari mitiyone. Koro idhi bedo ni ong'ade. Omiyo gima wacho ni bende nyaka winjo maber, to chako kelo kendo fuon mar 27 ni discrimination. Nitie jo Kenya karibu milion 50. To to gedho wuoyo about jo Kenya milion kata 3 kende man gi msara. Koro idwa ni mondo Employment Act obed amended eka pesa ni owuogi. To kichak ing'iyo kendo nowuok to dhie housing fund, kama giwacho no onego bed ni odhi housing fund. King'iyo section 7 mar the Housing Act, 7.3 kwano kuonde ma pesa madonjo kanyo onego bed ni wuoke. Onge kama okwane pesa mawuok e the Employment Act, ma koro deduction mineno koro wacho ni nyaka jomondiki koro golne. Mage weche manyo jang'ad bura ng'eyo, to koni wechegi adiera gene gi pek. Kanyakla na paro mana jatend piny Kenya mano William Ruto na ntiere gwenge mag Busia. Okay, mtata nong'ise mana ne jatend piny jogi wuondi wach makama bro bedo ka chwale doho jogi wuondi to koro ne kuma wach makama no chopo. Edu nang'eni wach makama isebedo kiluonwa machiegni ahinya kaka jafombo marwa mano mar Ramogi TV. Gisani kama wach ni ochope nikech ang'eni dongruoge mopogore bende pod neno kipto mano mawuok e duol mar EPRA nikech ne jo kanyakla kani wache nonro mar gazeti ng'ombe ni jo EPRA ema koro chwalo okang' makama. Wakili biro bedo kanyiso kaka chik wacho ponono ni EPRA nyalo donjne gi godo. To nang'ombe ni EPRA ema koro dwa diyo jopiny to mana kaka gas, LPG gas manengo nene yor cha tok chwal ne japiny. Gima diyo japiny emi kuonge chwalo kata mana ka chik ko yien. Apani bedo ni piny owacho dwaro omenda gimanyo pesa gi yore te. Nikech choko kosebet maber. To kwan bende gigo mamalo ahinya nikech gidwa ni gichok omenda manyalore. To miluma kata gombo mar choko omenda no sani koro ng'eni wakili biro ng'isi ni kidhi e doho to nyaka ibi gi lwedo maler. Ok inya biro e doho ka in ng'ama lwete ok ler. Mokwongo piny owacho achiel ni osechako juogo omenda mano chunge chik omenda mar VAT mano mede nengo mag modhi nyamburko. Ang'eyo ni mano ka idhi e nyim doho to nyaka bede gi penjo ni to be in gi lwedo machalo nade, ibiro gi wang' machalo nade, nikech ok inya wacho ni konchiel isechako to konchiel pod in e doho. Mano mokwongo nikech king'iyo kaka okinde mag piny owacho ne temo wuoyo gi jang'ad bura, giwacho ni bedo ni uchungo chik mar omenda gimokwongo ma utimo en ni utamo piny owacho choko. Mangiso ni kwan gi mar choko siling bilion 211 cha ok dhi maber. To mar ariyo giwacho ni ma en chalo yo mar thiro dongruok kata thiro chenro mag piny owacho. To jang'ad bura bende ne owacho ni to kuwacho ni koro wawe chungo chik omenda ni kuom sani nikech ne gidwaro ndalo 14 mondo gidhi gine kaka piny owacho nyalo yiegi kata nyalo luwo dwaro mag doho. Kwa chunge gi ndalo 14 to ka bang'e nyalo bet ni koro doho biro wacho ni chik ni rach. Mano nyalo bet ni koro kare jopiny osegolo osuru gi chik marach. Koro mane gima ne jang'ad bura Mugure Thande wacho ni ok wanyal timo kamano nikech kwa chunge to tiende ni waketo jopiny kama rach ma ginya bet ni gigolo osuru ka gitiyo gi chik ma do bang'e to biro ng'ado ni chik no ne ok onego bedi. Koro ne gima kamano ok nyal timore. Emomiyo ne owach ni koro wariti mondo chuoga put mar jong'ad bura 3 gigol tarik ma ibiro winje bura no mondo ne ni to idhi winj bura ni nyaka marom nade mondo ng'eni chik ni bende ntie ober koso ok oyiene gi chik pend chike ma Kenya ka. Ok inyal bet ni ing'adowa omenda to chik ma itiyogo to pok opuodh kata ka ben chik maber koso en chik marach. Wakili chik wachango nikech EPRA sani pod dhi mbele gi puogi kata mna tiyo gi chik maket kod mano. Petrol bende nosemedi tarik 14 en cha pod warito ponono ni gibo timne review mar mondo mi wane en cha kawuono en chin tarik 11 wala mana gi ndalo 3 ponono ni gibo timne review. Chik wacho nang'o? Na wacho fuon mar 2 kare 4 mar pend chikewa. To chako ni eni lo mane chik mora ma ok oluwore
gi gigo eko mapend chik kata constitution owacho. Mano chik morem monego bed ni igolo oko. Wasekwano gigo eko manyiso ni chik mwawuoye ni. To wawuoye chik miluongo ni the Finance Act. Where I introduce another dimension, nitie chik miluongo ni the Appropriation Act. Appropriation Act, kata Supply Act, kata the Supply Bill, mitere Parliament, ene mochiwo thuolo mar tiyo gi pesa mag piny. To Appropriation Act, adwa ni mondo wapoge, mondo mi wawinj tiend gik ma jogo mapingo nyowacho, to gi jogo ma bendo oriwore gi okia. Appropriation Act ni ema allocate kata pogo pesni e sidienje kaka idwa ti kodgi, miluongo ni recurrent madhi achulo seche gi gik moko makamago, to gi development. Mano nyocha nosekadhi. To kaduogo chien matin, budget nokone wani en 3.6 trillion. E pesa ni ordinary revenues, matiende ni taxes gi gigo duto machalo kamano, ne bed about 2.57 trillion. Ewi 2.7 ni, additional revenue manu nego bene this Finance Act kelo no, en about 311 million. Koro okinyalo wachonwa ni gik monego bene tem dhi chung. Nitie Finance Act ma 2022. Finance Act ikelo ka amend chike ma nitie already. Kiwacho ni bei mag mafuta imedo gata mala boro, nitie VAT Act manyocha tiyo. Koro kinya wacho nwa ni choko maji choko, onge ng'ama uso kawuono ma ok ochulo VAT. Kata jomo ndiki, onge ng'ama ndiki manyo msache mar dwe mar auchiel okadho ma ok ogolie income tax. Koro kata ka wacho ni wa amend, en mana additional revenue mwadwa ni mondo wares. Pesa pod donjo. To ka nitie ng'ato mong'eyo manyong'ejo manyo msachgi ok okadho, manyo pei ok okadho. Pei mwarito en mana mar 32.5 gi 35%, ma affect ji ma an 500,000. Do mono bende ochung' makoro nenore ni dwe ni ok bi ng'ade. To gin ji adi? How much are we going to raise kawa medo gino kamano? To ok wanyalo wacho ni mane pesa kende manidhi ti godo. Acts moko gi kata usuru moko manyoji pod ng'ado, pod ing'ado. Jo ohala chulo, jo tich chulo. To ka gidwa ni mondo owachnwa maber, tikone wani out of the appropriation bill manyo waketo, msach edu dhi bed affected. Msach Sharon dhi bed affected. Ndara muwuok dalawa ka wuok Kajiego karengo dhi Majiwa dhi bed affected. Koro reasons gi emanyo komi jang'ad bura. Demomiyo nyo wacho ni ok oyudo proper justification ne jogo manyo biro manyo tati a sirikal, nikech ushuru gi pod wachokogi. Gimwaketo at hold en mana that additional taxes. Tigene wakili nyakwa bedo mana motang' nikech April ni mana neno kokao mana nikech nane beni chake dwe mokwong chieng' tarik 1 ma dwe mar 7. Koro nyakwa bedo mana motang' nikech kata mana osuru mabende koro dwa juoge ute ni mano kwa nata mala 1.5 nyaka jok manie payroll ponono ni ngi pay slip papa ni giko mar dwe ni nego beni wang'iyo osara madonjo ponono ne onduse nikech nyalo bed ni nduse to japiny kia kata mana ni onduse koso nang'wed. Tiere weche ariyo kanyo Sharon. Mokwongo e Finance Act nitiere usuru mane onego bed ni wayude fuong'ruok. Nitiere kaka mar gas mar tedo, nitiere rech ma e pinje maoko, nitiere gik mane onego bed ni nigi fuong'ruok kuonde mopogore opogore, to nitiere gik mane onego bed ni nigi medruok. Omiyo
bedo ni okinde mag piny wacho ni walalo omenda nikech ok wachoke osuru manomedi. To bende ginya nyisowa ni to osuru manonego bed ni dok piny ka ma pod piny owacho choko malo moingo kama onego bed ni gichoke. Mano to dhi kanye nikech ok en gima inya wacho mana kaka wakil wacho ni ok piny owacho chung. Onge chenro mar piny owacho mochung. Choko dhi mbele kaka pile. Ahinya to nitie choko mabende onego bed ni choko piny tichoke malo sana. Ikawe malo moingo kaka onego bed ni igole. To mana kamano bende choko ahinya to mag kaka mauta kata nengo mag modhi nyamburko nyocha omedi. Manyiso ni wagolo nyaka VAT moingo kaka onego bed ni wagolo. Omiyo onge kaka apane momiyo kata jang'ad bura Mogure Thande nowinjo gi to wacho ni ok unyalo wacho ni chenro mag piny owacho chung. Bilion 211 en 5% mar budget. Omiyo en gimoro matin ahinya kopim gi gima budget en. Manyiso ni ok unyalo wacho ni kare bilion 211 ema nyocha dhi riembo budget mar trilion 3.6. Koro onge kaka ginyalo wacho ni mano oserocho chenro mag choko mag piny owacho nikech an kang'iyo mbele kaka jafwambo aneno kama gima ibiro tigo mbele ni ng'eni ne wada timo chenro mag dongruok machal kamae to do ing'eni no tamore chikni kuom dwe achiel. Koro nwalalo bilion buora mano konyal ok nwanyal timo gik mane wasingo. Omiyo apani nyaka wadog chien mondo wang'e ni to en mokwongo wan kaka jo Kenya wamiyo do luor machal nade nikech ka piny owacho ema nyalo keto chik to ka koro itere do to ng'ad bura wacho ni chung gini to gidhi nyime kode kuom ndalo 11 kawuono ndalo 12. Ok ang'e ni japiny kaka an to koro anyalo chayo do marom nade kuom ndalo marom nade kapok otimna okang' mopogore. Nikech ka piny owacho mok nyalo luwo chik ma doho ogolo to kare koro japiny to bro timo nang'o? Luwo chik nade? Nang'adi CPA Kilos. Adwa wacho wach mar en wach mane doho koro ok abi jake ahinya to ni do jake ok abi jake ahinya abo jake gi ng'uono. Nitie gima iluongo ni contempt of court. Bade ni chayo gino endo ma doho wacho. Inyalo time ka intie ei doho kata inyalo time kichayo orders go ma doho oketo. Ng'ata mochayo chik mar doho iluongo ni a contemner. Nitie debate mosebedo mang'eny ni to contemner ni ng'ano endo ma ok winj weche ma doho wacho. Ube ne gi ratiro mar dok e doho ni koro ube koro ywagore mana ka Edwin wacho ni nyaka ibi ka lweti ler. Adiera ni be no nyomede e doho biro ng'ado kako biro ng'ado. To kanya wuok Nairobi kae chieng' ngeso kanya dhi Bondowa. Gima nya winje ofuka ne manya ng'eyo. Mano ni dhi ng'eni be na dhi kariembo. To bech mafuta no kana duogo. To nitie kama na ywake ma koni dina ng'e. Dina wera gi riembo, dina donje bas kata easy coach. Ta chulo siling moro 3,000 ta duogo. Okanya wacho mang'eny. Nenore ni sisi ni be ni kama be. Okay. Na dwaro sisi matin. Dina dhi gi sisi maduong' to dina chwanyora kabisa nikech matin no ema nyo ahinya. Mano tadiera wabiro winjo gima doho wacho kaka gibiro dhi kode mbele. Machielo adwa nuoyo gima Edwin ne wacho ni osewachnwa ni wawito karibu milion 578. Ok nyal lalo gimiongego. Simba ne nyalo lal nikech an kode. To kadwaro ni mondo upgrade mondo adhi ang'iew moro. Ok nyal wacho ni simba mana adwa ng'iew lal. Gima temo wacho en ni an pod wachoko. Gimi wacho no lal ni. Nyo pok yude pok no bedo mari.
Donego to ne mabo konyogi mano mar choko omenda maromo siling trilion 3.1 ma bende koro nusekete budget. Abiro duoke e yo machielo. Budget en 3.6 trillion. To ka nitie mbui moko ma pod gaji, pesa ni ok idhi dware dichiel ni ha. Budget kaka budget mar sirikal tiyo opoge into quarters kata CDNG ang'wen. So kenyalo wachonwa ni sama watemo ni mondo gol mbui moko maduodo chike marocho ratiro mar ji e pend chik ni kore dwaro ni mondo wagol mano ni wacho ni gik moko onge gima biro chung' nikech pesa ni itiyo kode e CDNG ang'wen kata ibed mana kode te sani to kibitiyo kode dichiel nyaka poge e CDNG te to koro kowachwa ni mondo warit ndalo moko matin mondo judges magwa ofuono wechegi mondo mi wadiera. Anaparo ni en adiera kendo en yo maber ni mondo wariti wawe wacho ni 5% mar budget ni dhi miyo budget ni dhi collapse. So ken gimi tiyo godo sani. Dobeni en gimi tiyo godo sani to de wacho ni wadhi kwang. To en gimo pogi e CDNG. Kwota mokwongo ok inyalo wacho ni pesa onge. Inyalo kawo kata makwata mambele kucho mar adek ikelo utiyo godo kurito wechegi. Nikech gin weche manyaka doho fuon ma wachnwa adiera. Doho no kore mwadhiye as the last port of call. Nikech executive manonego beni winjowa uko winjowa. Wabunge wa manonego beni exercise their legislative powers. Ne nitie gi both mamagi. Koro wan kama dongo do en mana doho. Koro doho ni owewa mondo wachikitwa mondo put moketi cha mobio wachnwa ni ukia gilange ne wacho adiera kata gi wacho adiera. E sechego mondo japiny kik yud lal gini nyaka chunge ma joma ne wacho ni mondo weye kiweye ni make a decision sani to kenda chaka left matiende na gonyo uthuolo nikech nani kota kamna ka mano jatend migawo mochung' ne weche mag omende pacho ka indi Njuguna Ndung'u ne dwaro mar mondo mi doho owe kata mno thich oko dwaro makamano nyaka en bendo o file appeal lakini eden wach makamano no dhi nade en ben gi interest kaka ja choko kata jalo mochung' ne weche mag omenda en ong'iyo ni to elal ma wakili wajo no kinyal lalo gima bogi kauno gina jok ma ywak ni gilalo omenda mano nego bed ni gidhi choko mondo gitimgo chiendo mag dongruok to an ang'iyo lal no gi yo mopogore Sharon nikech sani dawa ng'iewo mafuta mar taya tiende ni piny owacho pok nyalo bed ni pok okelo ne stima monego bed ni kelo ne abuoye de mang'eny ma tiyo gi kata gas mar tedo koro tiyo gi mafuta mar taya mar nyangili ong'iewo lita achiel siling 176 en nengo mamalo ahinya to en ochopo kanyo nikech chik omenda masani ni e nyim doni tiende ni kuom ndalo ma chakre tarik 1 iwinjo ka wakili wacho ni noywago mauta ahinya e ndara ka an gi nwawinjo pek machal kamano makata tinde kata mnanur mag nyamburko jamo onge bura Nairobi just chako kapuling kako gai mara kidhi keto mara siling 2,000 chalo ng'ama timo nono ne fuel tank jopiny golo omenda ma nyalo bet e ndalo mabiro ni nyalo wach kech gini ni e nyim do kwange kama dhi lware nyalo bet ni dhi wach ni ne en gima okonego bed ni timore koro ne japiny eto koro idhi konye nade nikech osetiyo gi osechulo osechoke osekawe gi piny owacho achiel makoro bende ywagore no nego bed ni iwinjo gi e nyim do e weche mag choko mag omenda gi ing'e kaka wan gi in bende petrol kidhi ng'iewe idhi ng'iewe tesen ma mikete petrol samoro ko mi kata receipt koro kata ka poni chik ni oduogo wach ni nok tiyo yo makare ito koro idhi yudo pesa ni no nade nikech chik nyalo bet ni omi ratiro machalo kamano to koro lwasi mar ohala mantiere e thurka samoro ok bi yienwa mondo wayud omenda machalo kamano manyiso ni wan imayi tineno onge gima inyalo timo to nyalo bet ni samoro doho bro ng'ado ni adier nomayi koro mane kama ananene lal makamano nikech japiny maonge gi okinde maonge gi yo manyalo kata gole duol
tema koro chamo lal e gwenge kucho ng'iewo mauta gi nengo man malo kidhi japiko jo hustlers mane iwacho ni onego bed ni piny owacho ni ng'iyo gi wang' mamuol ahinya ema koro winjo ka petrol lita achiel en siling 195. Nyaka sani bende kata mano duola mano riwruok mochung' ne weg matatu bende nosemedo nyaka nengo mag modhi. Sani kidhi wuoth nengo mag modhi nomedo, jo apiko mede gweng' kucho, jo town service mago nyamburko mating'o town service bende nomede. Nitiere moko niwacho ni mede kind siling 70 nyaka siling 100, wuodhe maboyo nyaka kind siling 100 nyaka siling 300, weche mabende nosechako tiyo. Koko manya kor mga jwangi oronwa pachi asebedo kaneno gi achiegni chako somo ote ka 3:600 mane line magwa magote machoka 3:600 mbui mar Facebook, YouTube yudo achiel kachiel mano Ramogi TV, bende mbui mara yuda @Sharon Ong'aw. Bende abro bedo ka penjo nikech ang'ina dachako somo ote wach machielo wakili bende japiny bende go mbunjo ni bae kinde ma koro waneno ka doho independent. Joma mokalo chan waneno ka doho bende nochungo okang' mar keto e apisi mago jolup jotend migepe, okang' ma bende dibed nokelo fuong'ruok. Naneno ka kata mana Attorney General gi mamoko bende nosechako ringe doho wach ma kamano nonyiso nang'o waka ote monde. Nitiere ote ka brother Kuku George mar Thimlich Ohinga, Migori County. Iwacho ni apenji ni okila, iwacho ni achiel kadiponi doho wito oko mieto mar osuru to EPRA to nyocha osemedo osuru e nengo modhi, en okang' mane ma doho nyalo kawo ne jatend EPRA? Aya ote ma kamano ibiro bedo kiduoko. Mano Managing Director Kipto. Ote ma kamano napok atieko kata mana somo, ginyalo mana ketna go matin kinyalo mana ketna ote no kendo matin. Mar ariyo ipenjo ni ang'o momiyo ndalo mane doho wito bucha Azimio to nochako tich immediately to ka doho nogono ochungo osuru to EPRA chae. Aya mago ote kanyo ma jopiny oro. Ote machielo Rosi Nyateng' iwacho na moro sana Ramogi yo madua Nairobi ka ayie gi wach doho no. Erokamano nyako mote mari. Ote machielo bro bedo ka somo kanyo mar Vitalis Ochieng' wuod game karariw iwacho ni yo madua aneno makare poch gi pak ne doho kuom wito oko tend migepe maruto nochuogo. Iwacho ni owek ka chike maonge kaisto keto mondo oti moko somo paro kuom jopiny marito neno. Iwacho ni en mana mar omenda mane gikalo bende doho somo paro kuom jopiny marito neno. Iwacho ni en mana mar omenda mane gikalo bende doho odog oketh kendo Kenya ni matek. Ote machielo mabiro bedo ka somo kanyo en mar Kennedy. Wacho ni Kenya Kwanza government piny osebago gitiyo kod old constitution kar tiyo koda. Iwacho ni pend chike mar higa mar 2010 Ruto oketho chike mane osingo nobiro rito. Iwacho ni Kennedy Okore kiwuok e gwenge mag Awendo, Migori County. Omondi Peter Mbura ma otimo gik mabiro bedo ka somo mana yo mar ketho saa nikech by the end of the month deductions will be done by the government. Just check on fuel case. Hapa ni mae wach mana wacho cha. Ka koro osuru mar kwana ta mala 1.5 to bendo ngade. Wakili, achaka ne kodi kaluwore gi ote mabedi jopiny oro bang'e awinje pacha Edwin bende. Awinjo ka ng'ato penjo wach bare EPRA ni to kowite oko to wabiro timo nang'o. Sekuni ana achiel kuom jogo mayuak nikech nyasechulo osuru no e mafuta manyaol to mana ka Edwin wacho ni receipt to ok nyomiya koro abiro keleme nade. To mano emomiyo doho nyenya ka chunge mondo lal manyalo bedo mar EPRA ni ta kod nie doho. Doho biro nono biro wacho kadwa ni mondo wuoye mang'eny chiko koyie wach ni doho body okoyie ni mondo wawuo mang'eny to abiro wacho ni fuon mar pend chik 12 nitie gigo eko miluongo ni national values to gi principle mag governance. Achiel kuom en the rule of law. Matiende ni onge ng'ato ma is above the law. Bwana moro wacho ni jomoko tiyo akia jomo wacho go lakini jomoko tiyo gi katiba machon. Katiba machon no nitie jogo eko mapod omero. Katiba machon no miyo ji teko mang'eny. So nitie joma pod omere gi katiba machon. Pod kodonje tandrawigi ne wan gi katiba manyien. Tabiro duoko uchien mane momiyo kwa bet kama. Samoro kineno kata ka piyo leng. To kama leng no nyalo bedo ni tut moloyo. Wang'iyo gi
abiro duoko gino endo mane William Shakespeare ondiko higni machon. Kondiko buk maniluongo ni King Henry VI. Part 2 mar bugono, King Henry VI loch notamo. Koro nobilities kata nobles mage manoluore, the dukes, the earls, ne nigi bekareng kata koko migoyo. To ka notame to gibedo piny, to ne nigi jodongo moko kanyo ariyo. Ne nitie ng'ama niluongo ni Jack Jed to gi Dick the Butcher. So Dick the Butcher ema nowacho ni nikech jogi thagowa mang'eny, nyaka koro wadwar kaka watoyogi. To ne ok inyal toyogi nikech okinde mane nitie. Koro ibiro winjo kiwacho ni the first thing we do, let's kill all the lawyers. Nimade ni kidwa temo njore nigo gi gigi mobam ma ok lo pend chike, to koro kuonga mondo ubondo uchamwa tako kinde nikech ok bitimore. Kotamore to wabodhi e doho, to mano is an impossibility. Koro gima ber en ni mondo wabedu rabida ne waluwo kaka pend chike wacho. Katiba wane jomo osebedo kata mosedak e piny ka higni mang'eny, wang'e kuma wawuoke. Emomiyo kane wandiko chikegi, to katiba ni nigi safeguards mage. Ok en giminyalo ringo godo. Mane mineno kanyojo moko ringo kama to giro karoto din. Ka giringo kama to roto din. Wan gweng' wane waluwoga aithe ndalo moro. To aidha kodonje bure, ting'eni nitie otuchi. Otuchi en kamoro mogini ni to okuwuok. To odhi godo to wiye wuok malo to wuok to yombi. Koro gimikwongo timo ni otuchi ma jogi dwa ni mondo kadhiegi. Jogi awacho jogo e kuma ok dwa luwo pend chik kaka pend chik wacho. Otuchi go ema biro keto kite. Koseketo kite go to dino to bur dong achiel. Dho burno kata kimoke mach ka iru wuok. Aidha nyaka wuga kanyo to kowuok to wuok kode. Erokamano ahinya wakile. Edwin, awinje pachi kotenre kod ote mabende jopiny oro kapok wakawo yo matin. Ang'eni bende namaki amaka mafuanda. Ang'eni bang' ma nego bende luonwa weche mamoko. Bende lose bende kotenre kod hola mar IMF mabende koro nosepuodhne piny Kenya no kitieko. Erokamano ahinya Sharon. Gima mokwongo janeno no wacho ni en ang'o mibiro timne EPRA. Ahinya to king'eyo ni bura ma Mtata gi nochwalo omako jatend kata jata tije mar EPRA, Daniel Kiptoo. En owuon kaka ng'ano ma otimo gimiluongo ni contempt, civil contempt. Chik to wacho man ni nyalo goye fwai mar siling 200,000 kata twech mar dweche 6 kaka ne Mtata gi ne kwayo mondo do otim no. To kata kamano mano gikora en kum matin ahinya nikech kaluwore kod lal moketonwa ahinya to king'eyo bedo ni apani bang'e kinde bro ng'eyo ni to chikegi inyalo lok nade mondo ng'at motimo contempt machalo kama tinyalo miye kum maromo nade. Nikech mane pinje maduong' bende kum inyalo miye nikech siling 200,000 to en mana drop in the ocean. Kata mano gima giingo. To king'iyo lal mokelonwa nikech kigolo VAT mar 8% itere 16%, osuru mar VAT, tiene ni nyocha wachulo gimoro siling 13 gotongla 4 kamae wach mar VAT, wach kata ni mafuta mar petrol. Koro dhi nyaka siling 26, siling 27 kucho. En gima ok en mana ng'iewo mauta no kende. Ing'eni weche mag modhi nyamburko otudore malach. Kimedo nengo mag modhi nyamburko, nengo mar wuoth oseidho. Mang'isi ni kata ng'ama nok dhi ng'iewe no, bende koro yudo pek matatu. Ja apiko gi ng'ama oting'o tebe koro winjo pek. Jogo machwalo mwandu mawuok e dho wadh nam chumbi kata ere kuonde mag gwenge mamoko bende dhi medo nengo. Mang'isi ni nengo mar mwandu ma giting'o no bende idhi medi.
to inge kaka lwasi mar ohala ma Kenya ka sengisi ndalo mang'eny ni ok en lwasi maber, en gima kwanya yudo yo mimedo go nengo mwandu mora mora to watimo piyo moloyo kaka kwayudo yo mar nyaduogo nengo mwandu piny. Omiyo en pek ma EPRA okelo ne jopiny mapani oingo kata fwai kata mana kuma ginya yude do e wach mar contempt no. Gima duong' kanyo en ni to wachiko itwa ne do marom nade, wamiyo do luor marom nade. To ranyisi mane mwang'iso kata migepe moko, nikech mano ng'iso ni kaluwore kaka bura ne dhi ntiere bede migepe mag piny owacho mabe bro ng'iyo to wacho ni ka EPRA notimo kama to wambe wanyalo timo kama. Nema nyalo bukore to keto gige moko ma samoro inyo jopiny to ka japiny dhi e doho to pod nema golo mana pesa mana gigolo no. Kesto buche mag doho bende yware. Kinde ma pod oyware to japiny medo hinyore. Japiny medo hinyore. To be kaka waseneno ni dok mondo yud omenda mani golo e chik manyalo bet ni chik mani rachno. Ok en gima yot. Omiyo apani ma en gima koro ochiwo wach mar wan kaka jo Kenya. Wang'iyo doho gi wang' machalo nade. En luor mane mwamiyo doho. Kapo ni ok waluoro doho to kare koro waluoro nga. Mana paro ni wach mantiere kanyo. Koko mano Edwin, wach ni mogik nikech wach mar IMF no bende nagombo ni mule nikech okwan wabed kodika e okang' mar ariyo kapok wakawo yo mar ariyo. Ang'e ni wakili mbe biro bedo ka penji kaka jalonyo weche mag ochumi kotende kod gope ma bende koro piny Kenya kwayo. Apani gope gi pod medore. Ok en gima duong' ahinya ni IMF ng'iyo kaka inyalo mi Kenya shiling bilion 57. King'iyo kata gi gope ma Kenya kao bilion 57 inya wacho ni en omenda matin. Penjo maduong' en ni to wasebet kwa wero ni wan ok wadwa kao hola. Momiyo bende wajiwo choko mar osuru mang'eny mondo Kenya kik bed gi pek mar chulo gope kata osigo mar hola pod kik med turo jo Kenya. Omiyo en gima ng'iso ni pod wadok mana kama ne wantiere cha. Pod wadok mane gope bur mane wacho ni wawe kunyo cha. Ni koro wawe kunyo mondo kik wadhi matut ahinya. Apani pod wakunya. Omiyo magi pod gin gik ma bro bet en osigo ma pod medore ne ja Kenya. Ahinya to king'e ni piny owacho nyocha osekalo chik moro nyocha okal en okale mayom be ok ogoye kok ahinya mar golo debt ceiling mane ntiere ma 10 trillion cha. En kano ogole mos be onge ng'ama owuoye ahinya. Kata od buro kolo. En okala mos. Mane od bura kanyo tu. Koro iwacho ni sani ng'iyo ni wanyakawo hola kaluwore kod yuto marwa kata dongruok UDP. Waloso omenda marom nade koro wang'iyo ni to wakawo nyaka 55% mag GDP. Mabe gisane to wasekalo. Koro hola pod dhi nyime. Ma en ranyisi ni pod wakunyo bur. Mane wawacho ni wawe kunyo mar kawo hola cha. Kamano. Erokamano ahinya Edwin. Wagudi erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono. Pod antiere gi wakili ka mano Ken Nyamulo, CPA Ken Nyamulo Nyakorom Gajwang' ma bende jalony weche mag ochumi kanyakla koda jalony weche motenore kod chike. Gisani sare oseromo gi wang'e yine mar mondo akaw yo matin aduogo gi Ken Nyamulo, CPA. Ikdi mabor. Dualo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gi tedo, itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo, gi jai lieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire!
And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women! Power! Only on viewsasa.com or dial *487 *3#. Ramogi juanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu no chakre chon nafwenyo ni mai gima hero timo, mai gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo no. Chenro mar poko pogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Ramogi juang machiegni kende okang' mar 2 meno okang' mabende pod wadhi nyime gi thor wach mabende wantiere godo kaluwore koda chike mabende nyaka gisani doho osekumo. Odiochieng' manyoro ni winjo kanyo ka jang'ad bura Mugure Thande noachanga ni koro chik makamano onego bed ni koro iloso aput mar mondo mi winje kidieny ka kidieny. Pod antiere ka gi CPA Ken Nyamolo jalonyo weche motenore kod ochumi kanyakla kod chike e pacho kendo. Obiro bedo kwatwak ahinya kaluwore kod chik mar omenda manyaka gisani pod ochugi. Ote magi mana ka pile imedo mana oronwa live mago te machoka 3:6 mbui mano mar Facebook gi YouTube bende nyalo yudo achiel kachiel mano Ramogi TV. Arwaki kendo ni machiegni okang' mar 2 CPA Ken Nyamolo. Kwa dhi nyime gi twak makamaendi nwaweye e kinde manual loso kotende kod hola mabende piny Kenya nyalo bedo ni kwayo ahinya mar gayowa kotende kod budget mano mar siling trillion 3.6 e kinde thuolo mabiro sani kalure gi IMF. Giwacho ni IMF to meet on Monday mar approval mano next week Monday juma manyiena mar mondo mi gichiw ne piny Kenya hola mar siling bilion 57. Erokamano Sharon. Yiena mondo aduoki chien e budget ma ne wawuoye wiye mar 3.6 trillion cha. E budget ne wawacho ni 2.57 gin ordinary revenues. So modong gin hola. Aparo ni en about 720 billion. Kaluwore gi budget kaka noketi karibu bilion 520 onego bed ni holo mawuok e pej kata domestic borrowing to karibu bilion 200 ema koro yudo kidhi iholo kawuok e World Bank, IMF to gi jogo eko machiwo hola go. Hola nitie gi shida mokelo. Achiel kuom gi en the debt burden kata debt service burden. Nikech kwa hole to nyaka wachule. King'iyo structure mar budget ne nitie about 850 billion mane donje gopegi. Karibu 1.6 trillion
So 1.6 trillion madhi debt service. 775 ne en mar interest. To gi 850 mar redemption. Redemption and repayments. In the long term, king'iye kaluwore gi weche mag omenda. Paro manyocha chalo kane nitie kae ne en ni mondo wabed self-sufficient. Wabed ni wanyalo generate omenda magwa kendwa. Yo motime godo ema ok otime godo kaluwore gi fuond chike. To idea to nitie ni wabed ni wanyalo raise revenues magwa mondo mi waduok piny weche mag hola. Gini endi osetimore e pinje moko. Nitie piny miluongo ni Singapore manoyudo independence gi Kenya almost the same time. Mabende jomoko wacho ni sessional paper marwa emane jo Singapore okawo to dhi o implement. Ne giketo ushuru margi ne jogo eko mondiki, to pesa cha kanochoke to kete kidhweny kata capital formation. To mae pesa mane kuro piny owacho kawo to tiyo godo kaloso weche mag thieth, ndeche kata paya gi gigo eko tema jopiny dwaro. Wan marwa ni wakopo idea mar Singapore to structures to pod kwa keto. Ni wacho ni jokuwa wacho ni idwa ni mondo wagol atamalo 1.5 kisegole titere kanye. Onego beni kidwa ng'iewo ne ji udi, tidwa ng'iewo ne ng'ano giri udi, nikech jaduong' moro nitie manyocha ne wacho penjo ni nani ana kwao. Penjo mane jaduong' ni penjo en penjo ma very important. Mano na achiel kuom penjo mano onego beni waduoke public participation. Nikech ka 80% ma Kenyans ni rural homes, idhi gedo negi kuro kosi idhi gedo negi kanye. Singapore mwate mokoponi mondo mi nuged ne joge, nikech nugedo to model margi nobendo chako bedo copied Malaysia. And joma nigi home ownership in Singapore toka tamalo prochiko ne nitie housing development fund to give the central providence fund mane kelo pesa to the other one gedo. To kose usni ot to ne nitie conditions bende manyaka lo. Odni kani use te use back ne the housing development fund. To bende ne ok inyalo use kapok idake higni moko. Nyakidagi e. To kano ogere ni ite uso to kichaki dhi ng'iewo moro ni kori bet iloko handa bedo. Ikaw ni chik. Okenge maka mago nyalo tipa choka indi. Nikech apana ni mago gino okenge mamoko mabende okio mtata gilange bende rango. Kaka implementation mari nyalo bedo. Mane emomiyo wawacho ni yani. Paro nitie maber. To execution gi implementation ema dhirem nikech pesa ni koweye kose kwanye. Okodhi donje chulo gope mane wawacho kamoriere. Achudhe gongoye golidhe manitie. Mabendo chiko wangine omenda ni bende nitie. So nyaka wabedi gi safeguards. Gin structures mage mwaseketo. Yes, wagombo bedo ka Singapore. To gin safeguards mage mwaketo ne pesa ni. Kata kanyo watime outside the public agenda. Safeguards mage. Mage gik mwadwa ni mondo owachnwa ni yes wachoke. Part of it biro chulo. Onego beno dhi consolidated fund. Mane kama chik wacho ni pesa onego beni donje. As it is, ikone wani odhi donjo under section 7 mar housing fund. To ken achiel kuom omenda go mobedo listed section 7.3 mar the housing fund. Koro kadoke wach mar gowi. Wacho ni paro to nitie maber ni mondo hola gi waduok piny mondo mi wabed self-sustaining. Part of duoko gi piny en raising internal revenues. Shida mantie godo ni ka wase raise gi
en adiera mane mwadhi bedo godo ni pesa ni dhi tiyo kaka ne wawacho cha. Koso pod odhi medo mana japiny ting' ni nagolo pesa mang'eny to kawuok ka dhi dala kata kariembo to ka chopo sakwawa to tie geche na orumo te, portals, springs ogene. Konyalo bedo nonyalo tiyo maber to bende da bera. Nikech apani mane wach maduong' kata mana sani dong' ineno kata mana gope pod thung'o Kenya, emomiyo ni kata mana gope mamoko pod wachulo kata mana nyaka sani. Ang'eni wach mabende japiny aseneno ote mage chiegni mana somogi, wach mabende jopiny geno winje kinde thuolo mar matin e dakika 20 mabende wadong' godo ni walosone kotenre kod formation ahinya mago mag apuche. Oseket na ote wana somgi Moibuda iwacho ni doho timo maber kuom kumo bil no. Neno sigo mapek ne oganda kaluwore ni nyocha kae eko oganda wuok e mizigo mapek mar COVID to korka kendo machielo ochako sieko. Erokamano ahinya. Ote machielo Isaac Oyo, walemo mondo chikno wit oko kabisa nikech kaponi oweye to jo Kenya dhi hinyore mokalo. Kasani mabech gik moko tekie kamae. Kare kokalo to nwatimre nade. Walemo mondo kethe kabisa. Iwacho ni Isaac Omondi wuod Kochia. Ote machielo. Elvis iwacho ni Sharon ngima sano idho marach. Nyaka doho, iwacho ni maka doho nyalo kadho wach mar chik mar omenda. Iwacho ni kanyalo ketho aparo wach mar chik mar omenda to dibed maber. Erokamano ya kuom ote mari. Gordon Mbutman iwacho ni Sharon gimang'eyo ni Supreme to geno onge. Ibro winjo ni hotea aina longa trust Koome. Haya. Ote machielo Grace Atieno jodoho mora ahinya kendo ayie kodgi Sharon mano eka konego tim. Erokamano nya kuom ote mari. Ote machielo Festus Otieno wacho ni dibed ni nitiere ng'ikni e chike matayo Kenya nikech kaka jotendwa timo gik moko chicha kochakore e sirikande mago mag gwenge. In kore nywando sirikande mamalo kanyakla kod mana mar gwenge. Ote moro manyalo somo brother Kukujojo mar Thindi Choinga wacho ni Sharon penjo na wakili ne ka tim mano marokia oloyo bura be EPRA nyalo duoko ne jo Kenya pesa ge to ginyalo duoke nade. Aparo ni mano ote mabende dwa lose kinde mokalo. Nyakach kanye wacho ni kum mar wacho omenda no ber but anto gidwacha ne ber ka owite oko with immediate effect nikech en mzigo mang'ungo kuom wana Kenya. Ok ni chakitere kendo ir Martha Koome mane oseuso wa e court during election. Wacho ni podo nyalo kata wacho ni mago hote ya balloon. Ote jopindi gi ote madongo marade. Baba Junior iwacho ni Baba Junior and Gift. There's nothing. Court is just diverting attention of the people now that Jubilee is gone. Expect finance bill to be uplifted. Watch the space. Aya, mago moko kuom jopiny mabende osebedo ka oro ote mage. Ote mabende kaseneno ka donjo kanyo CPN Kenya Molo. Nenre ni jopiny onge koda geno kata mana gi doho. Ikinde mabende koro aput dhi chuogo. En mana aput kata mana kichuogo. Noko jiso ni aput mag nyong'ad buchego ichuogo kata mana karang'o. Ibro kata kao ndaladi mar mondo bibura makamano winji. Awinjo na pachi? Awinjo ote ma jopiny oro. Kata penjo magi penjo. Ariyo ka bwana moro penjo ni to kowit wach ni chulwa pesa mana wasebedo kwa tiyo go. Wasebedo kwa tiyo godo. Claim no en claim ma keto tek nikech kata mara nyalo bedo matek nikech sama nya keto mafuta nyo komiya receipt. Koro kata kidhi keto claim no biro bedo matek. Mano ena gimodonje olong kata bur. Emomiyo doho nyo wacho ni ka wawe weche moko bende mana e chik ne dhi mbele to wabiro medo hinyore mana ka kiwinjo wach mar mafuta hinyo wane. Emomiyo nyo giko ni mondo kik wa medo lal ne jopiny. Emomiyo nyo chungu wachni. Kidok ndalo mibiro kao mondo winje kanya winjo kaka kinde wete na nyotwak gima nyo wachi manyi kwayo anyalo paro senior council Otienda Molo yugire nyo wacho kanyo maler ni kik yiene decision kata ruling no bedo set aside to ne gi kwayo doho mondo ka Chief Justice oseketa putcha
to mondo jogo eko moketi aputno mondo tem mondo giwinje mapiyo obed fast tracked nikech oting'o weche mapek ne jopiny. Nitie pek ma jopiny nitie godo kora chich to kora cham. Sirikal bende dwaro ni mondo giraise pesa ma gidhi timo godo development manyocha ne gisewacho e manifesto kata sidienje mane gikete budget ka. Koro en an act ma nyaka bed balanced. Finance Act ok nigi housing levy kata VAT kende. Nitie kata betting and gaming bende mano bedo adjusted. Nitie rent income bende mano bedo adjusted. To kisomo petition mar Ukia gi Lange ok giwit finance bill kata act te oko. King'iyo mokwongo mane gioro kama no focus ne achiel ne section 76 mokwongo mane wuoyo about the 3% mano duogo to the 1.5%. King'iyo prayers mage nitie sections kata sidienje mo identify ma specific modwa ni mondo bed declared as unconstitutional. Nitie parts of that Finance Act ma pod nyalo kadho mbele, but those specific provisions Mukia wacho ni mondo be declared unconstitutional to chiwo reasons. Jogo ekoma wacho ni kata ni court notimo kaka notimo anjo ka ji loso kotendre kod yamo maliet yamo maliet kata muya maliet oka bidonje mang'eny gi sani. To gima ng'eyo ni the facts kobedo applied kata the law bedo applied to the facts to an gadiera ni kata jang'ad bura manyon neno ni gigi gin weche mapek pod obiro mana yudo ka gibedo applied correctly ma ok wang'iye ka wachung' nyakonchiel. Aparo Ukia ka nyondike kaka ja Kenya madwaro ratiro mag jo Kenya emomiyo nong'iyo fuond pend chik mana kwano nika marapar maketo the national values and principles of governance. Section 27 kowacho ni nitie discrimination. Ang'o momiyo yiero mana jogo eko ma employed to chik to wacho ni kiki discriminate. Wakil wagene neno kaka okang' ma kamano biro bedo kadhi. En mana ne kaneno kata mana ote ma medo donjo to ma bende oganda pod nitiere godo en mana wach EPRA. Wach Kipto ma bende pod nodhi mana nyime gi medo nengo modhi kata bed ni doho nosechungo okang' ma kamano. Mana pane to ma bende oganda neno ni dibed ni gimoro ibotim mbele ka. Abro wuoyo ewi contempt of court in general nikech nakoni ni wachno pod ni e doho to ndalo mang'eny chik ok oyie ni gima ni e doho itwakie. Kata sama wawuoyo kaendi nitie wakili moro ma en bende en CPA application mare nyo file nyo seche kanyo ok nyal dhi mbele iluongo ni CPA Kamwara mare no bende ni winjo kawuono gokinyi. Koro wach to contempt mar court na wacho ni the four arms of government are made of the fourth one as the independent and constitutional officers. Magin bende onego bed ni gikonyowa keto checks and balances ni dhano te matiyo gi pend chik tiyo within the four corners mag the law. Arms gi na wacho executive mano kelo no finance bill magidwaro iskodo revenue. Achaka wacho legislature. The Contempt of Court Act 2016 nitie ndalo mano bedo declared unconstitutional. For the longest time wasebedo kwatiyo gi act ma UK. Ang'o momiyo 60 years after independence pod nyaka wadhi mana ne wadhi UK e kwa boro the Contempt of Court Act. Jogo eko maloso chike gin ng'ano giri gin wabunge wa
Mage achiel kuom gigo eko maduoko negi ka giwinja. Part of the law reform. Gik manobedo declared unconstitutional, a contempt of court. Waduok gi uru e od bura. Podi duoko mane od bura achiel no Mondo gono mabende jopiny neno ni samoro nindo nyaka achiel. Parliament ema make chike. Koro ka doho nowacho ni nitie gaps e contempt of court act. Chik no dok tilose, to ka giselose to giketo safeguards ni ng'ano endo muda giwinjo wach mar court watime nade. Mano gima jolos chik kata wabunge magwa onego bed ni kao as a matter of emergency. Doho interpret to chik kako losi. Wasebedo gi challenge emo mi winjo ndalo moro kani idhiro janyando to dhi e doho. Mano miguna. Ero. Miguna. To nitie jomano obedo charge ni idwa ni mondo mak jotelo moko. To nikech oreya magintie ne ok nyal timnegi mago eko to nokoni mondo gichul siling 200,200 kowuok e osach ng'ato ka ng'ato. Kada ka notime wakia. To kanye mayuake ni this contempt of court act ochopo kama koro nyaka walose motegno, wajiwe mondo mi ka koro arms moko gi osetamowa to wabed ni kama wanyalo ringe en doho. Mane kwa bobedo ni wathiro nikech kiny ka kiny koto chiwo oda to wadagi winjo. Samoro wadagi winjo nikech faini midhi goyi mar 200,000 samoro an kaka nyamula anyalo chule tachule to bende wadhi adhiya. Koro mago gin elements mag law reform ma parliament marwa gi wabunge magwa bende ka wan genuine ni wadwa strengthen the governance structures, the rule of law, respect mar property mar ji. Mago kuonde manyaka wati motegno mondo wajua mondo waket gi chung motegno. Nikech without that to kada kwa ywak ni wadwaro investors ni mondo bi. Onge piny ma investor biro donje ka onge property rights. Nika nigi puotha kata factory mara to unyalo biro udonja utimo. Nikech investors nogo no bende omenda mano ketnegi mano mar timo ohala e pacho ka indi bende naneno kod kobedo revised kipimo gi kapok kata mana jochuak nobedo mar neno kako nyalo bedo kata mana revised. Ano ka saringo mapiyo koro ang'o mabotimore ponono ni aput ma samoro jong'ad buche biro bedo ka chuogo samoro ma chief justice biro bedo ka chuogo mar winjo ng'ur kotende kod chik mar omenda. Ang'o matimore ka ponono ni oyud ni adiera ok lure gi pend chike mag pacho ka. Dine ka ina big blow na jatend piny Kenya mano kang' makamano biro ka bang' doho nogono bende nochungo puodho mano jolup jotend migepe madirom 50 kama. Aparo ni polo biro yware. Nikech na wacho ni doho ma Kenya ni goreya mopogore. Kowuok e high court, appeal inyalo time court of appeal. Kowuok e court of appeal odhi e doho mamalo mogik miluongo ni Supreme Court. Supreme Court oyiene ng'iyo matters of public importance. So aneno mana kaka wach manyo doho ng'ado mar keto CSS cha nitie appeal manya Attorney General osetere doho. Gin gik maparo ni pod biro ywayore. Koro anyalo wacho ni it is too early to start celebrating. Nikech ginyalo yudo ni finance bill kata sections manokia gi lange wacho gi okoluwore gi pend chik to joma ne pingo ka ket appeal matera ne gidhi e court of appeal ka giya kanyo oyudo ni decision mar court appeal no jomoko bende pod biro dwaro ni mondo tere nyaka e doho mamalo kochopo e Supreme Court eka koro en final nikech gima Supreme Court biro ng'ado ka gino dhi e oreya mag courts ma Kenya go
ema biro bedo the final. Koro oka ane gi paro mar luongo nying ng'ato to wasedak e piny kae wang'eyo kaka chalo, to bende okadwa na wach ni ka facts nitie to wakoso joma biro apply loan kaka onego bed ni timo. Wabeduru gi geno ni gibiro time kagi onego bed ni time. We wan wariti ka bende manene wach ma bende pod nitiere gi dongruok mopogore opogore, en wach ma bende biro bedo kwa luoni Nyakwaram Gajwang' machiegni ka bende Chief Justice ma pacho kae nyalo luongo bura makamano koda jong'ad buche mopogore opogore. Asomo ote moro achiel ma bende naneno kanyo bang'e abia winj pachi mogik. Kaneno kanyo ka boss Ominde iwacho kanyo ne ineno mos kendi keto pachi kuom dibed ni kuomwa koso kuom doho. Ero kada mana kuom chenro makama ananeno ni doho omi EPRA kum mar duoko bech fuel nyaka $100 bang' dweche 2. Iwacho ni mano boss Ominde kiwuok Kambogo riri. Mano be nyalo rewo akili adier. Mano ote achiel kendo mabiro bedo kasomo nikech sa. Aparo kana chako ne wawacho ni gigo duto mwatimo nyaka watim gi kaluwore gi pend chike. Pend chike gi kata funde mag chike nitie gi chike bende mamiyo gi teko. Kum mi inyalo mi jo EPRA ok apar ni chik oyie ni mondo mano bed ni nyalo timore. Nikech dong'in mani lose kod ndiko kod riside ni ok nyalo duok ne oganda pacho ka. Koro Ominde bende penjo mana ni koro EPRA bende mi kum. Koro giket petrol e $100 gimbende giyude lal kaluwore kod pek ma bedo oganda ma pacho kosebedo kayudo. Mano koro wanyalo bedo ni watiyo gi jango rules ma bende chik ok oyie. An pod aparo mana ni wang'i the Contempt of Court Act mondo waduoke ne bunge, mondo bunge otim the law reforms, mondo wabed gi Contempt of Court Act manyalo chiwo kum, nikech kum midhi miyo EPRA nyaka bed kum ma chik otiego. Ka chik manonego bed ni miyo gi kum no ema pod waonge godo, pod watiyo gi chik mar England. Nyaka wadhi mondo watim law reforms mondo walos chikwa mar Contempt of Court kaka wadware. Wabunge gi wane mwayiero gi koro gi representwa. Koro wakwayo ni mondo waduok gi mondo Contempt of Court Act mondo dhi define kum ni kawuono nyamolo ka doho no chiwo order to okiluoro duond doho en kum mane monego miyi tiketogi. Bende chik bende wacho ni ok inyal wacho separation of powers. Nyaki ket ni kitimo kama to kum ni en kama, kitimo ma to kum ni en kama. Inyalo paro ndalo mane kes mar Murwa Tetu kama no kete death penalty as a mandatory sentence, to Justice Maraga Giri kano beto no wacho ni no ka parliament wacho ni mano is the only sentence minyalo mi ng'ato, to mano koro separation of powers bedo maonge, nikech onego bed ni chik giketo ni kotimore kama to mae penalty, kotimore kama to mae penalty, but ok obed achiel kende. Koro with regards to EPRA nitie gik monego bed ni watimo wan wawegi. Wan jogo eko moseyudo asara, asachwa no wanyalo bedo ga beda chieng' wayud gweth kwa chope polo. Ero kama na inya wacho ni wuoi kotieko e bwo nyerere 30. Aparo ni an gima nyalo wacho ne Nyakwaram Gajwang', wabeduru gi geno. Ne nitie bwana moro manowacho katiba machon ma 1963 to gi 2023 gima kwayo ni jogo eko makoro somo chike kaka kinde kaka wan wabed ongoye mang'iyo gigi ne jopiny, ongo wang'i riek. Ka nitie gimoro amora minyalo bedo ni pando kidwaro, mana kaka nawacho kaka Shakespeare nondiko chon ni mondo mi watim gigo eko mwadwa timo kata mahundu magwa, gima koro nyaka wakwong watim no kinde nyaka wakwong wacham watieki. It is an impossibility. Wabiro bedo kwa chiko wang'wa kongoye ma gimoro amora ma ng'ato dwa keto nyaka wapuonjre
warie pinyni mondo wabed ni gik moko duto watimo koluwore gi pend chike moketnwa ma 2010. Mano is one resolve man kaka wuod Nyamolo. Aparo na biro ngoto wanga kongo mar mondo bine kaka dhi bod bedo ka dhi. Erokamano ne Nyamolo kuom biro to kiny makawuono. Nyakorom ga jwang mono na tipie ke Nyamolo mabende ni wakili mabende nwatwa godo kaluwore kod chik mar omenda mabende nyaka gisani doho osekumo dakika 32 tok sari mar okinyi gi kanyo makilowe giko mar twak maket kod maendi parne gisani abro bedo kaka yo matinya wadwa Cleophas Oluoch donjo gi twak e cheno mar mbako romo chakre saa 3 mar okinyi nyaka saa 5 mar onyango koka mana mabiro bang' machinti chariyo chakre saa 2:30 nyaka saa 3 chenro en mar orako ber mar mondo mi watimi orako donge orisi masane. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kaingi okumba mar boda boda mari. Kata kama masira ujuki, one kodi. Kike baji goi, bang masira. Yudo kumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo moyueyo mar shillings 100 kende. D*487*4#. Mondo mi yud bima boda. En sigand hera. Bedo ng'at moher, pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera, manigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot, osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe? Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timo ni gima rach. Behera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno. E Ramogi TV. Machiegni kendo kawuono chenro marwa mar orako kaka pile janeno marwa kendo jahera mar Ramogi TV matai kaka pile nan Mike pod Nyaseme. I hope ni enjoy. Kawuono adwani mondo watim cardio. Okay? Machiegni an gi brother na Steve. Okay? Haya watap tiendo ka. Achiel, chori mbele matin. Ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, take it down, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro. Terna ka. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Ter lweti,
sides, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, wadhi ariyo, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ket ka, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, wadhi elbow, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, watere cross, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, wapunch sides, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, kete mbele, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, watere cross, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, tere malo, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, miya energy, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, again, yes, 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 take me elbow, shak, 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 yes, yeah, hey. Ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, mano ne warm up, ne watimo warm up, wachapo zoezi, in ready? Wadhi ni achiel, watero chongwa, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, mia aboro mogik, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, aboro mogik, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, 3 punches ka, achiel, ariyo, adek, achiel, ariyo, alafu mia trini, achiel, ariyo, adek, koni, ni sawa, achiel, ariyo, 3 punches ka, achiel, ariyo, adek, yes, achiel, ariyo, trini,
Trini. Hey. Sha. E Kare. Mais vezes mwaluongo ni cardio. Cardio sets. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Adwaro energy. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Cut. Wadhi koni. In sawa. Wadhi. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Mia abich modong'. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. One sawa. Kickmaster. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Adwaro energy. Malo. Achiel. Nice. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Turi mbele. Ochiko. Mia abich. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Watere malo. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Mia abich. Achiel. Abich. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Punches magwa. Togi tielo. Achiel. Ariyo. Adek. Achiel. Ariyo. Adek. Achiel. Ariyo. Adek. Left. Achiel. Ariyo. Adek. Good job. Wadi. Achiel. Ariyo. Achiel. Yes. Achiel. Ariyo. Achiel. Achiel. Ariyo. Achiel. Ariyo. Hey. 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 Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ariyo modong'. Hey. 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 Yes. Hey. Next set. Wakik malo. Wakik right. To wakik back. Okay? My set. Achiel. Ariyo. Achiel. Ariyo. Achiel. Ariyo. Achiel. Ariyo. Achiel. Ay, wadi. Energy. Achiel. Ariyo. Achiel. Ariyo. Ariyo. Mana adek. Mana ang'wen. Mana abich. Yes. Mana auchiel. Yes. Mana abiriyo. Mana aboro. Mana ochiko. Hey. Ariyo.
adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich. Yes. Osa. Yes, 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 yes. Bere bataka we ponde ng'eya. Haya, power. Mia power. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Achiel. Auchiel. Ariyo. Adek. Achiel. Ariyo. Sha. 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 Sawa. Ready? Yes. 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 Sa. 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 Jadalawa, wadhi ure yweyo. Ka waduogo bang' dakika machuok tu, wan e pap. Riwri kodwa kiny e penj laktar ka wawuoyo e wi tuo mar ariyo kod Dr. Iyana Mwata mar Equity Afya Siaya mana e penj laktar sa 12 odhiambo kik bai. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Dwalo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jai lieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kendo jaera marwa mar Ramogi TV wadhi part mar ariyo mar zezi wa marwa makawuono. Zezi marwa makawuono nakoni ni en cardio matai podan Mike pod nyaseme and I hope you enjoy. Kiki beda neng'iyo wawo mapka. Yes, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Madika, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Side, or side kick. Mataoka. Achiel, sha, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel,
abiriyo, aboro, ochiko, apar. Now step, kick sides. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Adwaro energy, sawa? Aya wadi. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Abich modong achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo. Wachak mos. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Wadhi energy. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich. Wadhi. Wake koni gi koni, Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich. In sawa? Hey, wachako koni. Hey, wadhi. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Aya, ang'e ni bi join. First stretch. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Hey. Hey. I don't know what they. But give me no on reverse punch. Casimia. Give me chongi. Okay? Achiel, ariyo, adek. Achiel, yes. Achiel, ariyo, adek. Achiel. Yeah, what they? Achiel, ariyo, adek. Achiel, what they? Achiel, ariyo, adek. Achiel, what they? Achiel, ariyo, adek. Achiel, ni. What they? Achiel, ariyo, adek. Achiel, ni. Achiel, ariyo, adek. Achiel, ni. Yes. Sha, sha. Ha, ha, ha. Ha, knee on your right. Nice. Okay. Pa, pa, pa. Pa, right. Ha. Pa, pa, pa. Pa. Yes. Pa, pa, pa. Pa. Hey. Pa, pa, pa. Pa. Knee right. Yes. Pa, pa, pa. Knee left. Hey. Hey. Ni sawa. Hey. Woo. I don't know what air jumps. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Achiel, ariyo. Nice. Oh. My next. Walk crisscross changewa. Achiel. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Achiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. We apar. Ka ok wadwa ninde, wadwa timo zoezi mar ich. Okay? Mano piny ka. Wadhi. Achiel. Koro seche kitap piny ka,
Kik itap piny ni bet kama. Adwa ni tap kilini matin. Watimo 12. Aya wadhi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yes. Hai mano mokwongo. Wadhi e set mar 2. Set mar 2. Wan ka. 1, 2. On ready? Wachako kacham 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Next, what the mountain climb? Sorry, bicycle crunches. Sawa? What the 1, 2. Koro ini bro modernize. Kasa nadi chap chap. Ready? Wachaki what the 1, 2, 3, beach 6, 7, 8, 9. Nitiere ng'ato ma wuondore ni timo zezi, timo rakoto kotim. In that ng'ato wuok ni okawo mat ni en gode ode. Kaso kero ni pile pile gokinyi koromo. Pile pile gokinyi koromo to timo orako mar gine marich. Ibiro kasi timo ni 1, 2, itimo kamano. Kasi dwa ni mondo mafuta orum e dendi. Mano ok nyalre. Kati timo mana sit up 1,000. Tini keto ni mane gimetimo pile hapana. Kapo ni orako tek, inyalo nyiewo kamba, inyalo chikori e kamba na ot. Ka intiere ot, inyalo chikori. Alafu kitieko inyalo bire mat ka endi mondo itim orako marichni. Alafu gimachielo kendo inyalo ringo, inyalo luoro pap. Kata inyalo dhi e road mondo iringi. Kiseringo, iduogo ot, ineno, ichikori e kamba. Owinjo bed ni wabedo fit jothurwa. In koro kibedo ni yieng 24/7 jadalawa? Hapana. Nani, watieko? Watiek gi zoezi mane? V-up. Sawa? Wadhi ka? 1. Okay? Then you down flat. Wadhi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. One stretch. 1, 2, 3, 4, 5. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich. Ketna ka. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich. Ma tai kawuono nana mai pod nyaseme mapile. Waraduru ka Nyasaye oriti kendo rita.
Machiegni jahera mar penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu mate chendo ni en Ruth Otieno. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek Otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Riwri kodwa kiny e penj laktar ka wawuoyo e wi tuo mar rariw kod Dr. Ian Amwata mar Equity Afya Siaya mana e penj laktar saa 12 odhiambo. Kik bai. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nakora magajwag machiegni wantiere ka chenro mar mbakoromo antie kodi kanya kango chop giko chenro mar mbakoromo kama kuongo wachako kanyo kod chenro mano mar chal mar fwambo arwakni machiegni ber koda nyaka giko luwane Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango machiegni koro ka wada manano na chel kachiel ni koro nyaka sani weche mage matimore karka kayo wantiere gi magi motenore kod limbe mano mar jatend pinyno mano mar Iran mano daktari raisi nyane ne kanye paro ni atien ni nyinge raisi oyo twako odiochieng' ma kawuono nyakwara moge jwang mibago kanya kar jot ma jatend piny Kenya utefwambo rwake kata mondo mi obed kod twak omak twak makamano kama gibedo kata ka gerongere kaka pinje ariyogi nyalo tiyo e yo makare
mano jatend piny no mar Iran kod jatend piny Kenya dhi bedo kacha kod twak kod ute fwambo okinyi ma kawuono ka gibedo kanyo ka gitwak achiel kachiel e yore mopogore opogore. Mago gik ma gibedo kacha ka giloso odiochieng' ma kawuono kochako kanyo saa 3 sani wageno ni ang' wayudi kacha kendo wakaw gi achiel kachiel. Daktari Ibrahim Raisi dhi bedo kanyo ka twak kod jatend piny Kenya ma bende en rais ma pacho ka William Ruto okinyi ma kawuono. Kamano otimore kanyo ne ute fwambo duto kowuok e apis mar jatend piny Kenya. Kama chalo nyakwara moge jwang' gik mathoth bende nitie kar kae odiochieng' ma kawuono od bura dhi bedo kanyo karango mano komiti mochung' ne wechego mag teko da bedo kacha ka romo kod jokanyo kendo jodito mantiere e kambi mano mar keyo sitima mano managing directors mago mag Kenya Power mag KenGen kaachiel koda kamago mano director general mano mar EPRA. Odiochieng' ma kawuono gidwa bedo gi penjo e wi nengo mar sitima mosiko mana ka idho tiende nang'o waluoni kendo ang' wakel ng'eyo makare. Kama chielo nyakwara moge jwang' wabiro kendo ang' wakoni kanyo ni ma en duol ma ochung' ne ndiko jopuonje tich. Odiochieng' ma kawuono entiere nyim komiti mochung' ne wechego mag somo ka girango kendo gitemo nono kuo mar penj ma ilieko notimore kacha e penj no mano mar klas 12 mar KCSE. Mano bende gidhi bedo kacha e nyim od bura mano ka gintiere kacha e nyim komisiono mano mar somo ma bende gidhi bedo kacha ka gilosi achiel kachiel ka iwacho kanyo ni weche mamoko madhi bedo kacha ka timore are saa 4 mar okinyi. Wantiere kanya kora moge jwang' magi en ng'anyo mago mag jochiw thieth. Nitiere riwruogno ma iluongo kacha ni ma koro en Kenya Health Union Caucus. Oting'o kacha ji mopogore opogore ma mago oting'o riwruoge mag KMPDU, nitie mago bende mag lakteche, nitiere mago bende mag nurses kata jochiw thieth mopogore opogore, kata moko bende ma oting'o nyaka clinical officers nyaka mago matiyo nyaka e pharmacy. Odiochieng' ma kawuono en rango ere kaka ginyalo twak ka gidhi nyime. Gino ma gilose kochopo odiochieng'no mano makiny onego bed ni kanyo ka gichako ng'anyo margi bende odhi bedo kacha e yo machalo nade. Gidhi kono odiochieng' ma kawuono ni ng'anyo ma gichano idhi chak bage odiochieng' mane. Mano bende wadhi bedo kar kacha kata kodok ni gisebedo gi twak kod ten migawo ma pacho kae kosoyo wadhi bedo kacha ka wawinjogi. Mano twak ma bende gidhi bedo kacha ka gitwak kod ute fwambo ka giwuok kacha gidhi romo kacha Upper Hill Gardens Apartments mantiere 3rd Avenue Ngong Road ma gidhi bedo kacha saa 8 mar odiochieng'. Ang' waluri kendo wakelo weche manyien mag duolo odiochieng' makano chieng' tich ariyo kod mano mar oimore kod ikete mana kar ka. Weche mag ng'anyo mag lakteche kod jochiw thieth dhi bedo kar kanyo. Kama chielo bende nyakwara moge jwang' jatend migawo mochung' ne wechego mago mag arita inene kar kanyo Kithure Kindiki. Kineno toke liete Mashaka Hola. Nyakwara moge jwang' nono tho Mashaka Hola dhi nyime odiochieng'ni ma kawuono. Nonro ma kama nyakwara moge jwang' odhi bedo kacha ka ochopo e nyima komiti moyiedhi mano mantiere kacha e Senate ma bende odiochieng' ma kawuono gidhi bedo kacha ka orwake twak ma kamano mondo mi nonro ma kamano bende okang' moro machielo. Odiochieng' manyoro no ka migawo no mar lo mano kacha ka Nixon Korir nochopo kar kacha ka ipenjo penjo mopogore opogore kotenore kod lobno ma Shakama mano ka Mashaka Hola bende nitiere maling'ling nitiere kar kacha mano wuok odiochieng' manyoro. Warito winjo ni jatend migawo mochung' ne wechegi mag arita Kithure Kindiki dhi chopo kanyo e yo machalo nade. Komiti bende orwako jogo ma osebedo kacha e alwora ma Kilifi County mago jogo mosebedo kacha ka chwalo arita kwe e county ma Kilifi. Apisas mantiere kanyo kaachiel koda katelo mag loch nanga ma koro iwacho kanyo ni ne gintiere kanyo e kinde mathoe ma kamagi ne timore mondo mi gibi mondo gichiwe ler mathoth kotenore kod gigo ma ging'eyo kotenore kod puodhono kata bunguno mano ma Shaka Hola kod thoe mosebedo kacha katimore. Odiochieng' ma kawuono odhi bedo kacha ka orango ni odhi chopo e nyimgi. Iwacho ni kata ka apisas mago mag loch nanga duto dhi bedo ni ok nyalo yudo thuolo mondo mi ochop kar kacha. Jalo madhi chopo e nyim komiti machalo kamano en Kithure Kindiki, profesa mochung' ne migawo no mano mar arita kendo dhi bedo kacha kodwoko penjo e logi. En jal mantiere kacha ma rito alwora mopogore opogore, loch gwenge, telo mopogore opogore mantiere piny kanyo odhi bedo kacha ka oluwogi bende e yo moro makare. Mano ka wawuok kanyo matimore Shaka Hola ma bende dhi bedo kanyo e kaunti ma Nairobi odiochieng' ma kawuono. Nyakwara moge jwang' magi gin weche motenore kod wechego mag
Nyakoromo ke joma timo mos kuom mago motimore kanyo mano miyowa ng'ado tudruok achiel kachiel kanyo mondo mi wabede kod ng'eyo ni gin gik mage matimore. Mana kamana koni kar kacha ne wantiere kar kanyo e weche go mago mag thieth mabende odiochieng' ma kawuono komiti mochung' ne weche go mag bero tije kachiel koda ka ngima jotich ma opogore opogore bedo kanyo kod romo odiochieng' ma kawuono e od bura ka wacho kanyo ni jatend migawo mochung' ne weche mag thieth mano Susan Akumicha bende dhi bedo kar kanyo kachiel koda ka jokanyo mantiere Council of Governors ka penjo maduong' ma gipenjo ere kaka inyalo ber tije mantiere kacha e migawo no mano mar thieth ta sekta mar thieth ta mago bende giwacho kanyo ni universal health coverage mago jotije mondo kar kanyo kachiel koda ka jogo ma olewo kapok otergi e internship magi kata tiegruok mago mag tije mag bedo kacha ka gitimo weche thoth ka wantiere kar ka ang'ene ang'warango gi achiel kachiel mano ka watieko kanyo chenro mar mbako romo mabiro waduogo kae kod twak koro kik idhi mabor ikete kar kae chenro mar mbako romo ka mana yueyo masani ka waduogo wadhi mana nyime kod weche mathoth mapod ntiere kar kae achiel kachiel ka wakoni ni gin gik mage mosebedo kata katimore to mana mondo mi waparni ni gin gik mage manya bedo kata ni timore Nyakoromo Jwang' odiochieng' ni ma kawuono wabedo kae kod twak ka wada penjo kata penjo ni sekta mar somo nitiere mano ma junior secondary school tiende nang'o kiyudo ni omenda mochiw kata moket tenge ne sikunde maka magi yudo ni koro osegol iyudo kanyo ka thuolo machielo sikunde yudo omenda gi ka giyudo gibedo kod thuolo mane mar neno ni gitiyo kod giyo makare gigo maponono gintiere go kar kanyo ka girango ni ginyalo bedo kata ka gitiyo kodgi e yo makare adhi bedo kae kod jalup jagoro maduong' mano mar NAT mano Hesbon Otieno wadhi bedo kata ka watwa kode achiel kachiel kendo dani mondo mi waikre kode yo makare kiwacho sani ni nitiere contractors madhi yudo thuolo mar gero klese maromo 3,500 mago madhi bedo kacha e sikul ka sikul kirango gi kuonde ka duto kuonde magi dhi bedo kacha kigero gie gidhi bedo kacha ka klas dhi bedo kacha kigero gomenda maromo nade 700 praboro kod aboro ineno kanye klese modhi bedo kacha duto ka gintiere ka irango gi e yo makare omenda mochiw nyaka sani ne sikunde romo kacha bilion 2.5 tiende nang'o en omenda moromo koso oyo iwacho kacha ni nitiere gik moko bende monego bed ni otenore kode awegi magone mar kaduogo twak nitiere kar kae mene Ramogi TV e chenro mapod biro ka nitiere kama nitiere kar kacha ng'eno odiochieng' ma kawuono od bura dhi penjo kotenore gi gimomiyo nengo sitima medore to bende in gi sitima kama nitiere kar kanyo ornwa ote line en 3:600 kete mane mbako romo kae kik idhi mabor. Bang' gimoro amora manotimre iparo ni meher nyalo duogo e odni kendo kik ilos kamano gik moko te ni kare kinyi mokwongo Cherus chiewga kobiro kwayo gweth kuom jomadongo mantie e odno to penjo ng'ato ka ng'ato kapo ni obiro madho chai kata kapo ni nitie gimoro modwa nokelne to koro meher ni OMR kapo ni meher ibiro mi kifunguno kata kapo ni ok bi miye an awuon kenda kae ane manyalo wacho abiro keto meher e tem. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner?
I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Dualo, ngado, wango, magite gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jailieta tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano moro kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo fu ma serious ikite ngoma oake. Kete manaka kod Papa Vic, ngoma wake, wuok tich nyaka tich abich, saparo diambo, nyaka sapar gariyo. Kitume mawakelonu, otenore ndhadhu magi. Kawakiko gi makare, yud thumbe miero mapachoka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Just like COVID-19, pneumococcal pneumonia is a potentially serious respiratory disease. Do you know that if you're over 18 years and suffer from certain chronic diseases like diabetes, lung, kidney or heart disease, alcoholism or asthma, you are at risk? Or if you're immunocompromised due to a condition or use of certain medications or smoke cigarettes, you are at risk? Don't wait. Act now and get vaccinated against pneumococcal pneumonia. This message is brought to you by Pfizer. Machiegni nyaka Ramogi juang chenro mar mbako rom koro chako sani. Ing'eyo maber ni kinde ma ochopo sani saa 3 osekalo dakika 23 wan ka kod twak mabende oda bedo kae ka walose achiel kachiel mondo ibed kod ng'eyo ni nyaka sani weche mag omenda kochopo ni koro weche mag omenda koro nitiere kar ka ma koro sikunde bende nitiere kanyo ka ni kod achiedh nade. Sikunde osebedo kacha kod achiedh nade malach mabende nyaka sani wano kanyo ni omenda moketenge mabende onego bed ni sikunde yudo. Nyathi ka nyathi mantiere sikul sekondar madundo kata junior secondary school onego bed ni yudo omenda moketi wiye kanyo maromo siling 15,550 kod 4. Tiende nang'o medruok maromo kanyo 550 kod 4 kuom nyathi ka nyathi mane iko omenda manyien makoro osechakni kendo dhi nyime. Mondo magi ochop kare bende nyaka Ramogi juang lwasi mag jopuonje bende onego bed e yo moro makare. Sikunde gi nyaka Ramogi juang gintiere sikunde mag primary mamoko mabende nyaka sani riwruok mag jopuonje bende osebedo kacha kod ng'ur ni lwasi mag jopuonje bende onego bed ni bedo e moro makare. Klese maromo kacha 3,500
3,500 onego bed ni gero mago mag junior secondary school. Omenda mochwale sikunde manyaka sani nyalo bedo kata ne contractors, jogo matimo chenro mopogore opogore, mago ting'o nyaka magi magin suppliers. Nyaka sani omenda maromo bilion 2.5 ni tiende nang'o kiwacho ni ochopo e sikunde. Ka ochopo bende wadhi nene to chal mar wach adieri en mane. Lwasi makare mag joma somo, lwasi makare mag jopuonj, lwasi makare ne jokanyo bende matimo chenro mopogore opogore kod sirkal mago mag sirkal mamalo mano ka girango ni chenro mag somo bende ochopo e yo moro makare. Arwakni machiegni bed koda nyaka giko ni mar mae twak moda bedo godo chieng' ma kawuono. Omenda e skunde, omenda ne skunde nyakora Ramogi Jwang' e kinde makori chiwe jonyuol nyalo bedo gi ting' machalo nade. Iwacho kata no omenda gi kochwal e skul, jomoko bende wacho ga ni oyo ok giromo, nok mag jopuonj, nok mag kuonde mag somo, klese pok oger. Mana achiel kuom gigo mane ntiere kar kanyo kinde mane rango gi achiel kachiel. Odiochieng' ma kawuono ka wantiere kodi kanya kwa Ramogi Jwang', arwakni bed koda nyaka giko nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanya kwa Ramogi nyaka sango adata ye chenro odiochieng' ma kawuono. Kendo mabo bende mondo mi ochop ne yo makare, antiere kae kod wendo ma bende wada bedo go ka achiel kachiel mano ka wan kodi kae nyakwa Ramogi Jwang'. Wantiere kae kod Hesbon Otieno. Hesbon Otieno mano en jalop jagoro maduong' mano mara NAT ma bende nitiere kod we studio ka achiel kachiel. Wadani mondo mi arwake chenro mondo mi okonwa achiel 2-3 moko ma en bende ong'eyo kotenore kod twak man godo odiochieng' ni ma kawuono. Hesbon, oyawre kendo machiegni Ramogi TV chenro mar mbaka romo kawuono. Erokamano ahinya. Moso jikwa Ramogi ni oyawre uru. Adwoko erokamano kuom rwaka e studio mondo wabed gi twak kawuono. En chenro maber mar nyiso jopiny weche madhi mbele e sekta mar somo. Erokamano ahinya. E kinde go bende nyakwa Ramogi Jwang' bedo kae ka wanono achiel kachiel weche gi duto mosebedo. To motelo ne mano wadano winja ne sigana kata kotelo ne twak makoro omenda gi koro kosegol, nitiere ng'ur ma pod jopuonje pod yuago. Wawinja ne sigana ma kama nolosnwa kendo koro sani wanya winja ne achiel kachiel kaka jopuonj kachiel koda ka riwruok margi mochuni mar NAT bende koro osechiwo ndalo 14 sani en koro osedok kacha 12. Tiende nang'o ne jogo mantie sekta mar somo. Through our SG here to participate is so plus all my colleague NCs let us. Na kama anaongea Mungu, he is here. I sit with the branch assistant. Allow me also to ECD was most unfortunate that the county governments took the role to employ ECD teachers. And you know, they're employing teachers who have TSC numbers. So it beats logics. You have a TSC number from Teacher Service Commission, the sole employer of teachers. Then you're employed by the county government. It couldn't make sense. ECD is devolved to counties. But now that the Presidential Working Party has made a very clear proposal that remuneration for ECD teachers shall come from Teacher Service Commission, it therefore follows that Teacher Service Commission shall employ ECDs. And I think that will be a plus in line with what we should do as teachers in terms of quality assurance and even our work in schools. The Salaries and Remuneration Commission stopped us from negotiating anything monetary in 2021. But now that it lifted the caveat about negotiations, we are out and we have written to Teacher Service Commission and have given them 14 days to bring us to table so that we start review of the non-monetary CBA that we signed in 2021. We cannot forget that the economic situation in this country is so biting. Anya koro Ramogi Jwang' kotenore kod ywak mag jopuonj. Ang'eni kanya ma chako kata wadonje weche gi mag omenda ma koro chwale sikunde mopogore opogore. Kuomi Hesbon Otieno, in kaka jalop jagoro maduong' mano mar NAT, iwinjo kanyo ka ywak nitie, ywak jopuonj nitie, non-monetary iwacho ni CBA ni tiende nang'o, jopuonj hie gidwaro ang'o. Kinde mane nitiere ka kod jatendi mano Collins Oyuu nowacho kanyo gisewuok kod jatend piny Kenya kendo gin gi geno ni gigo ma gidwaro gichopo kacha e yo makare. Kama ibete jopuonj ywak, osara nitiere kama iywago,
lwasi makare iwinjo kanyo TSC bende koro paro mantiere ni okaw jopuonje mag nasari kata mago mag ECD ondik kod TSC urwako paro makamano to ywak manitiere koro ni ka gin jogo manindiko kod county gichom kanye. Mokwongo do wacho ni en paro maber ka nyocha Presidential Working Party okalo ni jopuonj mag Early Childhood Education ondik gi Teacher Service Commission mondo gibed posted counties gidhi giti kaka jopuonj. Mano luwore gi chenro ni jopuonj gi gina jopuonj to basic education chakore Early Childhood Education kadhi nyaka grade 9 nyaka secondary school. Koro Early Childhood Education ni en onego obedo considered kaka one of the main sectors mag education monego bed ni Teacher Service Commission ng'eyo. Teacher Service Commission omigi thuolo mar ndiko jopuonj mo graduate colleges kata jopuonj mo graduate colleges mag train Early Childhood Education teachers imiyo gi TSC numbers. Koro kose migi TSC numbers koro only counties ndiko gi koro counties ndiko gi eyo mag hoyaye ok ndik gi eyo moluwo chik maber kata schemes of service malongo mimiyo gi onge magitiyo godo. Koro kanyo cha Working Party osemiyo proposal ni mondo ndik gi TSC nyocho gichiko maber ni sirikal to gi Teacher Service Commission to gi Council of Governors obed piny mondo ging'iyane kaka gidhi streamline ndiko ma jopuonj gi. Wan warwako wach no nikech wang'eni koro jopuonj mag Early Childhood Education idhi kete mainstream schemes of service ma qualifications ma gin godo idhi ng'e. Nitie joma nigi degree, nitie joma nigi certificates, joma nigi diploma mondo gibed oket gi okang' maber. To kata supervision ma tije gi magidhi tiyo koro ibro time yo malongo. Emomiyo koro warwako report manomichiw gi Presidential Working Party ni recommendation no kotiyo to jopuonj go dhi winjo maber to gidhi tiyo maber. To kindego bende pod uchiwo ndalo chieng' Jumapil kata nochiwo ndalo 14 mano ne TSC mondo mi obi mondo lalruok mane mudwaro kod TSC. Kane wasign CBA mane wasign matiyo sani ne wasign ko kao chakre iga 21 nyaka 25. Koro ing'eni CBA ni kane wasign SRC no ndalo COVID ne giwacho ni kik waket weche mag omenda e CBA nikech economy mar piny ne pod ni piny nikech effects mag COVID. Koro ne wayie mwasign lakini ne wawacho ni bang' higni 2 wanyalo review CBA ni mondo koro wang'iyane ni to osara imedo nang'o e CBA. Koro higni 2 oserumo nikech ka wa 2021 2022 sani wane 2023 osechopo time ma koro onego wang'iyane CBA ni mondo wang'iyane ni to osara mane wawacho ni kiket ni onego ket nikech e cycle mar CBA dirum marach ka ok waketo issue of salary increment nikech economy mar piny be oseidho nengo gik moko dhi malo nyochu neno ka jopiny ywak e weche mag kata financial bill to gi gik makamago gik moko medore. Koro ka gik moko medore msach japuonj ok nyal maintain mondo dak e ngima manyalo miye lwasi mar puonjo maber. Koro manyocho wandiko ne TSC mwamiyo gi 14 days kwa nyiso gi ni mondo giluongwa wabed piny mondo wang'iyane component mar osarani watimo nang'o. Ne wasemiyo gi proposal ni mondo gimed osara 60%. Koro waseketo negi ni to watimo nang'o wabed piny mondo wang'i. Ne wasechako twak chon moromo lakini sani wasekalo July budget bosekalo. Koro nego waket ni to pesa manomege ni 60% ma jopuonj ni bedonjo mondo koro jopuonj ochak yudo nyongeza ma msara. Mane gima tiye kar kanyo bende geno nitiere nudhiro mogi TSC bende gidhi winjo kwayo ma gichope mesa ponono ka orango gi historia mosekalo kini mudaro moko TSC. Nyoro jo wayudo barua manyo gidwoko wago. Barua do ne wacho ni giyudo barupwa kendo gibedo piny mondo ging'iyane mondo ging'i ka giluongowa. Mano nyiso niya gisekawo wa seriously gi barua mane wandiko 14 days koro osedhinda 14 days ne chakore tarik 6. Koro wasedhi sani wane tarik 10 osedhi ndalo 4. Ber ni ne gindiko nwa nyoro mano nyiso ni gisekawo okang'. To pod warito ni mondo koro ka nyo gindiko nwa nyoro nyok gimiwa tarik. Wadwa ni koro gindiknwa mondo gimiwa tarik ni wabedo piny chieng' mane e tarik mane mondo wawech weche gi mondo rum.
Nyokora mogi jongo tire karka podo atemo manarango kendo nono achiel kachiel chenro mopogore ma sirkal osebedo kata katimo kata kokalo mano emigawo no mar somo ni bende nitiere lwasi moro makare monego bed ni irango kendo ka inono gi yo makare bende ikonowa mano kinyi makawuono ni to pachi en mane ywak mag jopuonj hie to gin mage kiwacho ni nyaka sani weche gi mag ndiko gi e tich ma be nyalo bedo achiel kuom gigo magirango ni nitiere ndalo 14 ni ndalo 14 gi korumo Hesbon ka onge gimoro amora ma otimore ma olemo moro amora oko iwacho ni twak oko nyago olemo kata kokoluongo e bura bang' ndalo 14 gi TSC nyalo timo ang'o kata kok en TSC nat riwruok maru ma intiere kanyo. Mokwongo ado wacho ni ne gichako maber gisendikonwa ma ginyiswa ni giyudo barupwa. Ang'e ni ji ritoga ni ka utiyo ultimatum man ka ndalo 14 to ni gima luwe en ng'anyo mano to nie pach ji lakini structures mag negotiation nitie kaka iluwe. Wan kaka jonat wan gi organ maro miluongo ni National Executive Council ene mobedo piny to mi ochiwo chik niya kakoro gini okotimore what is the next step lakini wan gi labor kaka iluwo weche mag labor kwasechiwo 14 days to koro watiwo notice mar the next action monego watim ma notice ni biro 7 days bang these 14 days koro in total obedo 21 days lakini koro otimore ni wasechiwo notice koro one on the right side of the law to koro kwa luongo National Executive Council to National Executive Council nyiso ania nyocho wachiwo notice TSC poko luongowa koro the next step en ng'anyo kata en the Labor Relations Court kata en timango koro that National Executive Council ema bro miyowa way forward lakini kama wantiere wadwa keto ni wan gi goodwill gi Teacher Service Commission ni kanyo gisendiko no magi nyiso ni gidwa ng'iya ne gik ma weche manitie benyocha gisenyiso ni ne gindiko ne Salaries and Remuneration Commission mondo megi way forward e weche mane waseketo 60% ni koro kadipo ni koro gibedo piny magineno ni onego giluongo wan ok ube ok wang'iye ni ok gidhi luongowa wang'iye ni giseyudo notice gisedwoko wa ni gibedo piny girango giluongo mondo obed piny to kadipo ni ok gitimo mano to National Executive Council biro decide on the next course of action ma wan be wayie ni ka National Executive Council onyisowa gima watimo mane mobiro timo e weche makoro wacho kar kanyo ng'eni wachini tieke okang' mokwongo monti kapok warango omenda mochwal e sikunde kar ka kiwacho kanyo nan monetary CBA ne gin gik mage manitiere e kanyo ma opogore kod omenda mano dwaro e winjruok maru kod sirkal ma CBA no kane wasaine nan monetary tiende ni weche mane mulo weche mag omenda mano kokete CBA lakini weche moko to nitie CBA kaka weche mag transfer manitimo oyaye ne koro gol koro onge transfers makamago maternity leave mi wacho jopuonj moko be wacho ni ne wasign sex CBA maternity leave be no med ndalo koro no gole 3 months to 4 months paternity leave be gole 2 weeks to 1 month koro ng'eni gik makamago gin gains manoyudore e CBA ni at least ne nitie space moro manobedo created on the CBA lakini jopuonj ong'e ni CBA nyaka bed gi pesa jotich ong'e ni any CBA weche pesa monyaka donje allowances mag udi allowances mag travel allowances mag medical mago te gin gik ma kobedo considered the CBA kanya ginyalo winjo mit CBA be momiyo medo sara wang'iane ni house allowance chal nade commuter allowance allowances go mago kosedonje CBA to wana kare koro mage gik ma jopuonj ng'iyo ni to be dhi timore mage morito mane ywak mar osara kar kanyo ka gintiere gino masano medo dhiro bende en medruok mar osara mag jopuonj yes ne wasechiwo proposal mar 60% wadwa ng'iyane ni to counter offer ma TSC de chiwo en ang'o wan wasewacho 60% gin be giwach margi magin godo maginyalo golo mondo wang'e ni to ang'o magidhi chiwo mane mwarito manyalo bedo ni achiel kuom gigo mabende nwaloso ka kod jatendi mano Collins Oyuu to gino mano kono kanyo ka en atamalo 60 ni midwaro ka mondo mi omedi nyalo bedo ni mae winjruok maru kaka council maduong' mano mar NAT koso mane en paro mag jotelo matin mantiere NAT karka to bende en paro ma jomoko bende orwako oko ni mare wacho kanyo ni kata komiu atamalo 10 mar nyongesa ka
pod udhi bedo kode yo makare. E paro mar chik mar omenda nitie omenda ma pod idhi juog jopuonje jogi ma ondiki nitie macha yo weche gi maga kata ka sani pod en wach manie doho usuru ni mago mag udi monego bed ni juog ng'ato ka ng'ato 1.5 ni ka entiere kar kanyo ka sirkal omedo no osara ni to pod idhi ng'adu en gimoro manu choko pach jokanyo jopuonje ma uchune kata ma uloso e logi. Ingeni ka pok wachiwo proposal mora mora wang'iyo ga gimiluongo ni inflation rate. To inflation rate ni ne wakwane ka chakre higa mano omede osara mogik 2017. To higa no kwang'iyo inflation rate mosetimore no biro at a rate of 9.6% per year. Koro ne wa round off to about 10%. E higni auchiel at the same rate wawach ni averagely higni auchiel obiro 60%. Ema ne wawacho ni ka 60% ni en gima ne watimo survey wayude gin kwan matimore on inflation rate. Koro at 60% wayudo ni ka japuonjo mi 60% at this year 2023 to 60% no dhi cushion ne inflation rate mosetimore for the last 6 years. Kama ne wabire gi figure ne. Koro mano nyiso ni weche moko mabiro mag housing mago ne ok gik mane wakete pacho nikech housing mano mar sirkal ok en maro en mar sirkal. Koro mago kata ka diponi payslip ma japuonjo obedo cushioned to ka sirkal biro gi plan ne ma en godo no to yudo ka payslip ma japuonjo en steady monyalo accommodate gimoro amora mokete iye at 60% mano nyalre. To binyalo paro ni kane wadhi State House mane waloso gi ker no nyiso wa ni odhi ng'iyo weche mag jotich mag sirkal mano mare ok mar negotiation bano bire gi 7 to 10%. Wano wacho ni kata 7 gi 10% ni kata kochiwo mano gimomi binyalo dagi omi amia mano ok moni kwayo mari mane dwaro cha mama pende TSC mondiko ka TSC mondiko kar kanyo wacho ni atamalo abiro nyaka parni e kinde mentiere kar kanyo ka uyiero gima dwaro mar manya atamalo 60 ni pod dhi chopo kare wan gimomi ma okomi ni ilose ibede peny miwacho ni mondo migo ma kero bedo peny to wacho ni jotich mag sirkal te public sector adwa miyo gi between 7 to 10%. Mano mar ker ok maro mo bedo piny koro pogore gi CBA maro kata dwaro maru mana tamalo dwaro maro NCBA mane wakwayo 60%. Jatend piny Kenya kumi wata malo abiriyo nyaka par mano ko jotije duto mag piny owacho kato bang'e uduogo to wacho ni aya jatend piny Kenya chak wadwaro mondo migino chop kare ok odhi no ka gima tie miriambo wetwa ka kinda jopuonj kod sirkal adwa ni pogi kind jatend piny Kenya gi gimochiwo mano wache State House ichal ng'amo dhi State House to jatelo wacho ni we monda mima opogore gi mibedo piny gi employer negotiation employer employee proposal ma wan godo en 60% to counter offer mar employer wacho ni ana 60% ni ok anyal chope ana anyalo chope mano e gimwa kedo ne emwadwa ni mondo wami jatich mar kelcha mancha mare mama machielo makoro dalose ni madhi bedo kanyo kod atamalo maromo kanyo par kod iwacho ken kanyo atamalo 60 e kinde magidhi bedo kar kanyo e thuolo mane mantiere mano ponono ka wantiere kar kanyo achiel kachiel mondo mi warangi ni gin gik mage maponono nya bedo kar kanyo osara muda lose ni muda bedo kod twako TSC ni en marango kanyo do atamalo 60 to ken mar neno ni atamalo mane jatend piny Kenya osingo cha bende osechopo e bengi mag jopuonj. Jatend piny no wacho ni ka udwe mar abiriyo ni odhi miyo jotich pesa warito ni dwe mar abiriyo mondo ane ni 7 to 10% ni bo kete kaka no wacho cha macha mare gima ng'ato miyi ok idagi macha mare kochopo to adwoko ne erokamano be wabiro dwoko ne erokamano wabiro bire media wago erokamano wabiro ndiko ne State House wago ne erokamano macha mare ma ene mowacho opogore gi CBA ma ji bedo piny ni koro ne wasewinjore wan ne wasechiwo proposal mane wachiwo ni mewa 60% to wasebedo piny gi TSC not once not twice mane wachako higa 2021
ma SRC ema nochungo adi ne waseyude ndalo cha. To sane kan ndalo seluor mochopo 2023 makoro wanyalo review CBA. Pod wadok piny to wabedo piny to wacho niya CBA cha kama ne wawe cha ang'o mitime sani. Emomiyo koro wadwa ni wabed piny mondo wang'e ane ni to 60% mane wawacho cha jandik tich ni miluongo ni Teacher Service Commission ni odhi chiwe ang'o. Adwa ni wapog gino maler mondo ji kik ne ni gima ne kero wacho cha ni koro macha part of our CBA. That one is not part of our CBA. Oken gima ne wadware CBA cha. CBA ne wadware 60%. Kabire odi to a mi image micho pogore gi gopi moro kata gi mwandikore. Emomiyo mar ker no twaro wako. Lakini marwa mar CBA cha wadwa ni mondo wachi mondo wang'e ni to odonje wang'e en kare. Maybe ker ne chiwo mare mar 7 to 10% mondo cushion jotich mondo en bo yudang'o 1.5% mondo warocho. Makoro tiyo ken levy awinjo ni en tax. Lakini mano mare mondo cushion jotich te mondo oyudo kako oyudo pesa neno. Lakini mano okomono wadwaro CBA kaka ne wawache. Erokamano thoro wache gino mano timore kanyo dira kendo giko dira mokalo kanyo kane nitiere kaunti ma Mombasa jatelo mar NAT Collins Oyono wacho kanyo nosiro chenro mopogore opogore mago ma Presidential Working Party cha bende ne osiro kata ne ochwalo ni paro mopogore opogore monego bed ni bedo kar kanyo. Wadani wagwe ng'wech kendo warange kama chielo osara mag jopuonj. Onyalo bedo gino ma ya bedo twak e higa ka higa ni mondo mi omede koko mede to ng'anyalo bedo karka kinde ma Uganda some sani kapono ni twak olware Luanda kindu kod TSC ng'anyo nyalo bedo waneno ng'anyo mag jopuonj kata ka jatend piny kanyo osimiyo mich mwacho ni mich momito kitanda manda penji wan gi constitution mar Kenya machiwo thuolo mag gik minyalo timo kadipo ni ok uwinjoru ma ng'anyo na en achiel kuomgi dhi do machielo dhi do bedi kanyo nitie Labor Relations Act gik madwaro kata arbitration benie iye koro nitie avenues mang'eny mag luwo kadipo ni ok wawinjore to gima dwa wacho ni sara ni ok wapenje higa ka higa kaka idwa keteno CBA nigi period ne proposal mane wachiwo mokwongo ne ni wadwa ni mondo CBA odhi e higni ariyo 2017 to 20 that is 2021 to 2023 to TSC no wacho ni that is a short period matimango mar kalo CBA. Koro ne giwacho ni wakete 2021 2025. Those are 4 years. Koro wan be ne wayie gi 4 years. Ineno. Mano nyiso ni ka gimedo osara sani magikete implementation period dhi bedango 4 years. Koro bang 4 years eka kendo wanyalo bedo piny mondo wa negotiate. To aparo ni mano is not demanding a lot. And give and take. Wachiwo our 2 years, wayie gi their 4 years. Mondo wa implement that. Koro onge gimoro kanyo manyalo miyo gi ni koro ginene gin be onego bed ni giwinjwa. Onego giwinjwa mondo gin be koro giwach niya kata kane wakwayo 60 gin gi kilang'o. Ogimiwa 50 kata 40 kata giwach ni ma wan godo. Mondo kanyo ma koro twako bede. Mondo kik wabed gi ng'ikruok moro e weche mag CBA. Ng'ikruok mantiere mano wuok kinde mokalo wuok kanye ka CRC mano bende kirango kanyo Salary Remuneration Commission bende nochungo weche makamago kata mag osara ma nyaka sa nyalo bedo ni kata ne osemedu gima nochungo kinde mokalo nyalo bedo ni gino oinga ma pod untiere godo nyime kae koso oinga no osegole to oinga no ne nang'o e kinde mokalo. Ng'eni ng'ikruok bedo ga kadipo ni nitie winjruok muketo ato kuseketo winjruok muwinjoro muketo sei mu deposit Labor Relations Court to one of the parties ma mostly an employer koro ok implement kaka ne uwinjoru kanya kama ne ng'ikruok bedega to kadipo ni koro implementation dhi timore kaka ne uwinjoru cha ma otimre chakre kaka wacho kata bed ni salary increment ne obedo scale for 4 years to uwinjoru to gitime higa ka higa kaka uwinjoru ng'ikruok ok nyal bede. SRC be osebedo jomaricho nikech SRC onego bed ni gin gichiwo advice. Advice ok tiende ni advice momiyi nyaka ikawe kaka en. Advice niya kae kama economy mar piny chal
kunyalo ka jogi okwa 60% to kumiyogi kata 30 kata 40 kata 50 to wanyalo sustain. Wano advice ma SRC onego chiw. To onego be negi dictate ni wawacho ni mae monego timre to mane matimore. Kanya kama SRC be time marach. Mane gima jabedo kanyo ne timre nyako Ramogi Jwang to kar kanyo gibedo kanye wantiere kae kod jalup jagoro maduong' mano mara Nat Hesbon Otieno watwa kode kachiel wabede kod ng'eyo ni gin okenge mage ma ponono gintiere godo mar neno ni lwasi mag jopuonj kachiel koda ka ywak magi bende owinji e yo moro makare. Wantie kae kod paro mopogore opogore ma bende kwamedo mana rango gi wacho kanyo na tamalo 7 nyaka par mano kae parono mano mara medo sara jotije mago maga piny owacho kata mag sirkal kata civil servants. Era kacha nitie mago moting'o jopuonj, nitie mago moting'o obila, nitie jo military kata jolweny kinde ma gintiere kar kanyo. To thor wach odiochieng' ma kawuono ni ginto gichung' e kama chalo nade. Osara bende gintiere godo e yo moro makare. Nitie gik mamoko bende mantiere winjruok makama madani mondo mi warang kapok watieko kata tielo mokwongo mondo mi kang wadonje tielo mar ariyo modarango kacha ni omenda e sikunde ni to koro ichwale e yo machalo nade. Hesbon nitiere moko mopogore gi weche gi mag omenda, loko jopuonje tich, keto gibede lwasi makare, giyud weche gi mag dhi thieth kumoro ma owinjore kama japuonj onego bedi. Puonj en kos moro makare jok moko yudo sunga kagitimo kendo giyudo mor. Bende paro ni mor makamano pod nitiere profession ni mar puonj ka oganda nene ni wadonjo kama jopuonj ywake, wadonjo kama jopuonj onge osara, wadonjo kama jopuonj ok winji, kata wadonjo kama ichiwo singo moko to chop kare. Ma dhi bedo achiel kuom singo ma warito winjo ni dhi chopo yo makare koso oyo gi sirkal mar Kenya Kwanza korka kori. Geno nitiere nyaka singo mamoko ma pono usebedo kata ka utemo manyo bende nyalo chop kare. Dak makare mar japuonj kama na achiel kuom ywak margi. Ado wacho ni igni matin ne 4-5 mosekalo lwasi ma japuonj ok osebedo maber ahinya. To ma osebedo kaluwore gi policies ma jondik jopuonj Teacher Service Commission osebedo ka keto ma osebedo ka hinyo jopuonj. Ting'eni ka policies oket ma hinyo jopuonj ok nyal bedo gi lwasi ma miwacho ni ma lwasi makare mar tich. Emomiyo osebedo ka ok ber ahinya. Anyalo wacho nitie kaka policies mag delocalization mane itimo chon ni japuonj koro gol kuma ne osegede en gi ode mane oloso chon. Jopuonj no yienegi ni mondo gidwar omenda gilos udi mane gidake ma chon kabisa diluongo ni ne sirkal nyalo biro mondo ging'i udigi to ne gimiyogi gima niluongo ni owner occupier ka house allowance ne pok odonjo. Mano nyiso ni sirkal ne jiwo jopuonj ni mondo gigedi, mondo gibed gi utegi kama ginyalo dake. Mano nyiso benia ni japuonj no nego bed ni otiyo machiegni gi kama odake mondo miye lwasi maber mar puonjo. To kane delocalization policy no biro no daro jopuonj gi kuonde mane gin gi this kind of environment, conducive environment ma tich. Ngeni seche ma iaye odi wuon nyithindi ni kanyo, giki mang'eny nie kanyo, koro pachi ler ne dhi puonjo. Koro kano wel gi delocalization policy moteri kuonde mane koro hinyogi, lwasi no okethore. Mar ariyo, ka ng'ato dwa bedo administrator mar school to nitie procedure iluongo ni competitive application. To no chopo ni koro Teacher Service Commission wacho ni kichope okang' machal kama to nyaka ibeda head teacher mar school. Kata bed ni in ionge passion man management kata interest man management ionge godo, to ichuni go, to kichuni to kendi goli kamedake titeri e school mabor gi jogi. Mago policies mane otimore maricho mane koro wawacho ni magi na ok wayie godo. To guideline mane iluongo ni career progression guidelines, mago policies maricho mane obiro. Ma wan koro ne wabedo piny manyiso Teacher Service Commission ni policies ma kama ok kony puonjo. Nikech jopuonj ng'eny gi ne gin gisike ndara, gipuonjo ndalo 3 e juma. Ato Friday japuonj ni ndara dhi neno joge, Monday oduogo e school. Koro management no dok piny, performances be no dok piny. Koro wanyiso Teacher Service Commission ni mondo wa improve ma policies mogo maricho go onego ugol. Koro education charter mar jo Kenya Kwanza ne gibiro gi wechegi mag wacho ni we will do away with policies ma ok ti. Masani adwa wacho ni policies makamago
osegol. Recommendations, king'iyo recommendations mag working party, gin recommendations mabeyo mogolo policies gi mondo koro wabed gi lwasi maber ma japuonj nyalo tiyo e yo malong'o. Koro mano to wapuoyo policy motimore maber, wapuoyo be wawacho ni ka gi implement policy kaka recommendations mag working party, taparo ni japuonj biro bedo gi lwasi maber mar tich. Mano lwasi makare nyakoro mag jogo ma bende wamedo mana koni ni okinyi makawuono kinde ma waloso thuolo mag tije ma jopuonje nitiere godo. Kata kapok awuok kanyo, nitie thuolo mag tije monego bed ni chwalo e sikunde mopogore opogore. Bende achiel kuom winjruok montiere godo kod piny owacho kanyo thuolo mag tije maromo 22,000. En geno ni gin jopuonje ma ondike kacha yorno mar internship. To bende kurango jopuonje mondike yor wacho ni yono ma permanent cha. Bende umedo dhire koso mana umor mana gi thuolo ma sirkal chako miu kanye machaka iwacho ni kanye makoro uchung. Ngeni that's a very tricky question to en gima ok wanyal weyo nikech internship ok en ndiko japuonj. Internship en miyo japuonj thuolo mar tegruok mondo eka koro miye tich malong'o. To internship ok en gima onego bed ni idhi higni 2, 3, 4. Internship en gima onego bed ni idhi higa achiel, to bang' higa achiel to koro inyalo bedo confirmed on permanent and pensionable. Koro wasebedo kwa dhiro kwa wacho niya internship kik kal higa achiel. Japuonj mondike internship be kik obed subjected to interview bang' mano. En kosetieko higa achiel ma approve ni opuonjo maber ma tije ler, to ndike one by one on permanent and pensionable basis. Mano gimwa dhiro to wasenyiso Teacher Service Commission ni mano e gima onego bed ne timore. Gimoro kata ni ndiko contract teacher ing'eni japuonj ok onego bed ni kete ni obedo ja contract teacher, to en puonjo chal gima imedo tegori kaka imedo tiyo. En gima out of experience koro ibedo ng'ama ojeng'. Koro ok onego bed ni inyiso ng'ato ni in wadwa mi contract mar higni 3 kata higni 4. Japuonj en ng'ama onego bed ni kosendike tich permanent and pensionable opuonjo ma calling. Imedo check ka ndalo dhi. Experience ni be dhi ka ndalo dhi. Higni mitiyo mi experience ming'e handle ma idil gi pach nyithindo. Koro permanent and pensionable is the best thing manyalo timore ne japuonj. E kindego duto japuonj gigi uyudo gi achiel kachiel. Iyudo singo ma kama ukawo gi urwako gi kendo dhi kode nyime which will gi mamoko koso pod en mana gima umedo mana dhiro. Wacho kanyo ni kata sani dwaro maru en umedo osara maromo kata tamalo kod atamalo maromo 60. Ka sirkal koro wacho ni damedo ji te osara mano maromo kanyo kinda atamalo 7 kod atamalo 10. Mano omenda mantiere kanyo monego bed ni medo jotije duto mag sirkal. E thuolo ma oganda nitiere kanyo mondo mi owinjue ni jopuonj kata riwruok ni mar NAT bende uwinjo kwayo magi e yo moro makare. Kawuono un gi dwaro mano ni mondo mi omedu osara, sirkal miuma. Un gi dwaro mondo mi ondik jopuonje tich, sirkal miyo interns. Karang'o ma sirkal wadhi neno ka gigi te timore. Kata osara mimedu ka kinde atamalo 7 kod 10 ni en atamalo mimedo kokalo kata kuom TSC. To TSC ni bende e duolo mobedo kata ka udhi bagain ni osara modwaro en ma. Sirkal achiel ni bende ema tiyo kod TSC mondo mi omiu interns instead mar miyo wang'o jopuonj ma ondike yo moro makare. Bende paro nitiere kumoro ma sirkal gwenyo uwe kod kwan, to bende uchung' ter mar mondo mi ukede jopuonj ma uchung' ne. Ing'eni weche gi te ka timore. King'ama otelo ne jopuonj man ng'iyo weche mag jopuonj ok ininde klas. Iketo gigi tesre, ing'iyo gi kaka gitimore. Mokwongo ing'iyo ni chata ma Kenya Kwanza tiyo godo oneno ni ma en adier wan gi shortage of teachers ma en 1111 kachop sani. Mondo gap ni obed bridged en ywak ji te nikech japuonjre manie klas ok yud quality time gi japuonj nikech jopuonj nok. Koro ka en ywak ji te, seche moko be nyaka ukony sirkal ni to shortage ni ere kaka idil kode. Emomiyo seche koko biro weche mag intern kata weche mag intern to warwako nikech koro ok ine kam gine mokwongo round mokwongo sirkal nondiko jopuonj
1,302. Sani gidhi ndiko jopuonj 1,22. Ibiro yudo ni in the long run shortage manitie mar 111,000 cha, the gap dhi bedo matin. Mano ng'at moro amora manigi gine chuny mar keto weche mag somo e chunye nyaka rwaka. Mak mana ni koro ka seche morwako wechegi to waneno niya jopuonjgi osedonje tich. Koro be dong nitie kaka inyalo ketgi koro gibeda jopuonj mobedo recognized on permanent and pensionable. Koro lweny mar permanent and pensionable ok en lweny mobro keto piny, en lweny manyakwa go agoya. To weche mag kata medo osara 7 to 10%. Ka kero kete, ok oketo ne jopuonj kende, oketo ne jotij sirikal te. Lakini wan kaka chama, wan gi gima wang'e ni wan gi jandikwa tich miluongo ni Teacher Service Commission. Kaka jo public servants mamoko be nigi employer nitie Public Service Commission kamano. Koro Public Service Commission deal gi unions mamoko go kaka nitie unions mag civil servants nitie. Ging'e kaka gi deal gi joge. Wan ng'amwa deal go en Teacher Service Commission. Ma wan gi recognition agreement kodgi. Koro okonego bedni koro wabed piny wawach ni jopuonj osemi 10% ni koro wayueyo. Mano biro bedo ni wakare wakia tich mwatiyo. Kamano. Yes. Nitiere penjo mathoth mapontie karaka sa osoromo sang'wen no ka uyueyo kapok ka uyueyo no. Moyo jopuonj 100,000 mano thuolo mag tije mantie kacha, mano rem mantiere. Nyalo kawo sirkal mar Kenya Kwanza masani matiyo, mabende wacho ni gimoro amora mantiere karakacha, girange weche gi mago mag bottom up economic model margi kachiel koda kaka ginyalo rang weche gi mag somo mondo chope yo moro makare. Nyalo kawo gi thuolo maromo nade mondo mi jopuonj gi chope yo moro makare. Kosa gima nyalo donjo kata sirkal mabiro tok sirkal mabende biro bedo kanyo yiero mar higa ma 2027. An kaka nene to kenda wacho ne gichako maber. Ma ka gi maintain to nyalo kawo gi higni 4 to wanyalo bedo ni wa bridge the gap. Nikech sani kanyocha gi kawo 32,000. Sani gichako gi medo 22,000. Mano gin 54,000. A shortage man 111 gin gi about 60,000, let me say 70,000 mapok gitimango mapok ndiko. Koro kagidhi gi kaka gitime iga ka iga kagikete budget ne gidhi kawo mokalo ne 20,000 to mano nyiso ni bang' higni 4 to gap manitie ni gidhi ka gitieke, which will be a very good thing. Ma wan be koro wabiro ng'iyo gi kik chop ndalo ma gibiro wacho niya gigombo ni mondo gikaw to omenda ma gikepogo onge. Koro gin be nyaka gibeda gi financial plan education sector maber ma ensure ni gima ne gichako nyaka gitieki. Eroko bana inya kuom lere yo makare nyakoro moge jwange thuolo ni bende yeno mondo mwaka wiyo masani intiere hote mantiere kar kanyo ma wuoro wadugo mondo miya wasomgi ka wadhi nyime. Tielo mar ariyo wachako kanyo omenda ne sikunde osechopo kama chalo nade. Kasani sikunde mag JSS kata Junior Secondary School osedo omenda maromo bilion 2.5. Tiende nang'o ne jogo makoro osebedo kacha katimo ohala kod sikunde ma opogore chwalo chenro mopogore opogore ne sikunde. Kikidhi mabor kite mana kar kae wantie kae chenro mar mbako roman ka kod Esbon Otieno jalup jagoro maduong' mano mara NAT wantiere kode kachiel. Kikidhi mabor kite mana Ramogi TV. Riwri kodwa kawuono e chenro mar penj laktar ka wawuoyo ewi tuo mar ariyo kod Dr. Iyana Mwata mar Equity Afya Siaya mana e penj laktar sa 12 odhiambo kik bai. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Imeenda kabisa. Mimi naitwa Mary Auma, natoka Siaya. Nilicheza Kaende Jackpot last week, nikaweza kupata 11 predictions out of 13. I have so many things in mind. I'm so excited about this money. I'm very happy. I'm encouraged. I'm going to do it more frequently. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Adona kwai ni ajoera maruora imundi ketu wenda bare Nyasaye majanyalo nitie. Kidio star abora uchiel nono star angwen achiel auchiel ash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. Aya nyakora moge jongwa seduogo yo be osema na kao karka ote mani yoro karka wakau thuolo mondo mi wasomgi aneka poka dhie kaunti ma Kisumu karkanyo waduoge tielo mar ariyo kuno lose weche mag omenda ne sikunde mano ntiere chenro mopogore opogore mantiere karkanyo ang'eni kata kapok ayudo ote ang'adhie kaunti ma Kisumu mondo mi wayudo yana achiel kachiel. Nitie ote mar Engineer Lazaro Kanyambok owacho kanyo ni Cleophas Sani owacho ni goyo the whole nation piny ok dwar kata tiyo kod bomb mano kod heavy guns. Owacho ni just interfere with education and everything will be in total mess. Owacho ni udi dhigero piny kuom as a result mago fake engineers. Aya owacho ni ji dhi tho e hospital as a result of wrong diagnosis from fake doctors. Nitiere karkanyo weche go mag somo kokethore. Odhi nyime kowacho kanyo ni geche dhi podho nikech unqualified mechanics. Odhi wacho kanyo bene kowacho ni ji dhi consume wrong news from half-baked journalists. Adieri ni kanyo. Koro kar education ka to kik uene Kenya Kwanza regime ni ketho nikech gikonka parliament. Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguje. Erokamano nyakwa ote mari. Ote machalo madonjo SMS ma George Okinyi mano mar Koyombe Sindo. Jopuonje nyaka chul mondo nyithindo oyud puonj makare. Ote machelo bere nitie karaka mar land registrano opogore gi twak mano go karaka kata kamano bende wayudo ote mari waborange kako dhi nyingi bende ukikonowa ornwa ote machuok SMS 236000 omenda ne sikunde omenda maromo kata bilion 2.5 mosechwale sikunde go mag junior secondary school ka gichopo gidhi konyo yo machalo nade. Adana twaga ne kod Millicent Adhiambo okonwa ne ni chal mar somo to chalo nade pat jopiny to gin mage sirkal kogolo omenda machalo kamano. Gima nyaka wang'e ni budget ma higa mar omenda makoro wantiere ni mano som kod jatend migawo mochung' ne weche mag omenda Njuguna Ndung'u sekta mar somo noyudo kacha omenda makore lach. Wacho kata budget mano ketne gi tenge romo kacha bilion 200 mano bilion 628 e kinde magintiere karkacha. Tiende nang'o kaitemo rango gi kacha achiel kachiel ni kanyo to gidhi yudo yuto maromo nade. Atuto kod Millicent Adhiambo yaure Kisumu uchio nade ukinyi makawuono watu wakae weche mag omenda ne sikunde makoro bende ochwal to chal mag somo mag JSS to koro chalo nade. Bagro network e kaunti ma Kisumu. Millicent. Erokamano ahinya Cleophas achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu.
Kisumu County ochiew maber to kotenore kod wach bero sekta mar somo mabende omenda maromo bilion 628 ne ogol mondo mi okony e sekta mar somo. An gi jopiny mabende agombo ni atwak kodgi ginyiswa ni to gin to e seche ma igolo omenda ma kamaendi be giparo ni gino edi odhi bero wach somo pacho kae nikech wayudo ka nitiere weche mabende ne okel lai manyien mar somo maongere kaka CBC kachiel kod junior secondary school. Omenda ni ka ogole bende odhi loso kata odhi tieko ngur makagi kata bende neno weche mag CBC gi kata weche mag junior secondary school. Wayudo bende ka NAT nojiwo kendo nogolo duond gi ka gichwalo ni jopuonj bende owinjo bedni imedo pesa sani nikech giyuak ka kod kacha ni okosebed ka ichulo gi e yo makare to bende osuru ne omedne gi malo ma idwani ong'adgi to sani bo wacho ni gigolo omenda mondo mi gimed jotij sirikal osara. Githulo jopiny ma Kisumu nyiso to gintgo pachgi wacho ang'oa ewi wach ma omenda mogol malach to sekta mar somo gino ka gini dhi konyo to bende jopiny winjo bedni imedo sara kaka yuago pacho kaendi. Machiegni abo chako kodi king'iyo kamera mondo inyisa ni to in pachi chalo nade, omenda ogol ne skunde kata omenda ogol mar bero sekta mar jopuonj kae nitiere seche ma imedo jotije sirikal osara gimbe gidwa no midgi osara bende gisebedo ka giyuak chien kanyo kabisa. In inyalo wacho ang'o? Jo Nelson Odire jopuonj onego med msara nikech jopuonj magolo fuwo kuom ng'ama ok riek to kosebed gi msara to wadwa ni jopuonj bende nyaka bed gi transparency. Wadwa ni jopuonj bende nyaka timnegi audit nikech nitie pesa ma giketo e skunde ma ok necessary. Ikwayo jonyuol gik mang'eny, tong', gwen, ang'o, nyathi chwe ang'o. Agombo neno komed gi pesa to gik ma ok necessary onego bed gigolo kuom jonyuol mondo wabed kod ting' mayot. Nikech yudo ka sani sirkal ogolo pesa to weche mag gedo pod ikwayo jonyuol pesa mag gedo, jonyuol ka gedi sirkal biro golo pesa. Nyithindo pod riembo tiwacho ni kata sekondari nokelo no med pesa. Nyithindo pod riembo e schools te onego bed ni wagolo mana pesa mar lunch kende. Koro wadwa ni kata ke imedo pesa ma sirkal okelo ni wadwa transparency maduong' moloyo mondo wane kaka jonyuol. Yeah. Iparo ni weche ma kotenore kod wach junior secondary school be odhi maber e kaunti ma Kisumu kaendi jonyuol kachiel kod jopuonj gi nyithindo bende gisechako ng'iyo gi lai manyien mar okelni kata gino ma Kisungu wacho ni adapting be gise adapt gi lai manyien mar somo mar junior secondary kod CBC mabiro. Gini pok oneno maber nikech iyudo ka pogo primary gi junior secondary pod otamowa nikech pok onge skunde moseger mag junior secondary. Koro miyo pogo tek, nyithindo pok osoea nikech pod chala ni pod gina primary machon cha. Jonyuol gi jopuonj, jonyuol wan gi tich matek kaka jonyuol nikech junior secondary ni okele to wan kod pek kaka jonyuol nikech ting' uniform gik midwaro mondo gine ka jonyuol tingni ni ewi jonyuol to jopuonj bende onge transparency, gin be giketo gik mang'eny makata jonyuol ok wanyanda sand. Omiyo koro dogom ni jopuonj nyaka bed gi transparency maduong' moloyo. Kamana nyama chiegni ibo chak na gi nyinge bonisa ni pesa mogol ne sekta mar somo midwa no bergo ipani odhi konyo weche somo ma pacho kae chal nade to kwa ng'iyo weche mag junior secondary be odhi maber e alwora ma Kisumu ni kata pacho kae ndi mangima mondo mi seche ma igolo pesa ni endi mano be dhi konyo e weche mabedo sebedo king'ur godo ka kod kajo kod weche somo kata lai manyien ma biro CBC junior secondary kachiel kod osara mar jopuonj. An gi nyinga iluonga ni Kevin Ngala. An gi nyinga iluonga ni Kevin Ngala, jadak mar Kisumu County ka. An kadongo ni nyisa ni education is the key. To kaluwore gi sirikal mwantiere godo mar Kenya Kwanza ni, gichalo jok ma ok no ikore ne telo mar jo Kenya. Political manifesto margi nowacho ni dhi bero wach mar education ei Kenya ka. To onge gimoro kata chiel magisetimo ma inyalo wacho ni sirikal mar Kenya Kwanza timo maginyalo improve godo weche mag education ei Kenya ka. Kanya nyithindo timo penj yuak manokuongo wuok ne ni penjo kwal nyaka sani pok wang'e ni adiera mar sombwa mar nyithindo nitiere kanye. Kech sirikal ni en sirikal mopong' gi corruption mang'eny mikwalo nyaka penj. Omiyo gima neno katimre e Kenya sani gi weche mag school en ni wan gi sirikal moko miyo education kipaumbele mondo mi wabed gi future
mar nyithindwa magin professionals ginego education e Kisumu education e Kenya sani onge value mora mora. Nyathi thore odhi school to oagi wiye nono mosom mochop nyaka university tich be onge. Omiyo wan kaka jopiny waneno ni Kenya kwanza onge gi agenda mora mora ma nyalo medo rieko kata nyalo kenyo future makiny. Sani ne gisegolo omenda maromo bilion 628. Pesa no ipani dhi konyo wach somo koso ini nyalo wacho ang'o? Pesa no kata obed mana bilion adi gima ng'e ni kiny wadhi chiwo e gaset wayudo ni almost 80% mar pesa no osekwal. Nikech kata mana sirikand ni corruption opong'o iye, ichiwo kawuono ni tutatenga. Ka gisetengo tichaki winjo kendo ni scandal moro chako luwo pesa nendo. Ni pesa karibu kata mana 80% mar pesa mogol ochako kwal. Omiyo gik magilandogo be gilanda gi dhoge, to kochopo sa implementation tichaki yudo ka jok mono be ni benefit kuom pesa goeko. Gine makendo gichake ywak ni gima no chik gi chande pok otimre nyaka sani. Wach mar junior secondary school ni en wach mane sirikani ne ok dwar kane gidonje loch. Akia nang'o ma dogo lokre to an ang'eyo ni min nyathi mong'e kaka nyathi chalo uchungu wa mwana ajue ni mama. Ineno ne gidonje gima ne gikia. Omiyo kata mana king'iyo JSS niendi gichacha joma temba ni mondo tinegi to chuny mar miyo JSS o succeed mane ni gima gionge godo. Jopuonj be paro no winjo med piyo mana piyo osara. Wach mar osara niendi kiny wadhi e ng'anyo maduong'. Wakwayo jopuonje te mondo wuog oko mondo ginyis ni ok gidwar wach mar ushuru mimedo niendi. To wang'eyo ni kot be tugo gi sirikal sana achiel. Ging'ado kawuono ni wach mar ushuru kik dhi mbele, kiny wang'eyo ni sirikal chak wuok ni gidhi e court of appeal. Pod gibedo mana ng'ado ji. Japuonj onego med msara 100%. Sani 1,000 chalo 100. Kidhi e duka skari en siling 500, chak en siling 100, mkati siling 150. You need 1,500 shilling to spend in a day. Omiyo jopuonje nyaka medo sara giyud gimbe gikonyo nyithiwa gibed gi ngima maber e mbele kanyo. Erokamano ahinya. Machiegni ini nyalo wacho ang'o e weche ma omenda ogol sani madhi konyo sekta mar somo. Iparo ni be odhi konyo kaka osechane no endi to weche mag medo japuonj osara. Ineno nade winjo medo japuonj osara koso in pachi chalo nade kaka japiny? Mokwongo iluonga ni Vincent Ofafa jadak ma Kisumu ka. Omenda ogolo maromo bilion 620 gi wiye. Ogolo omenda maber kabisa to koro ok wang'eyo no omenda ni be dhi chopo ne jopiny. Mane gima ok wang'eyo to de waher no chop ne jopiny. Mokwongo jopuonj onego med pesa kabisa. Jopuonje deal gi nyithindo ma njore, nyithindo ma jobeche, nyithindo ma tijegi tek. To gimonde don preps kendo night preps be gimonde ginene gichopo e classes monego be ni medo gi osara. To kopore gi magno ero wach CBC be onego be ni ikelo negi equipment mabeyo makonyo gi e somo. Wach CBC gi jok manotimo tenda be ng'eni kani wach CBC ne biro nolos gik mang'eny e skunde mane onge to jogo pok ochul nyaka kawuono. Koro kwang'e ni pesa ni dhi chopo ne jogi machulgi kata ok dhi chopo but diwaher mondo chopi. Koro wan wachno wasiro ni mondo omed jopuonje msara. To kata kamano ero nyithindo bongi kaka somo yo makare nikech wach CBC kaka nodonjo bago nyithindo pogo junior class gi ginene gi senior class tek kabisa. Koro mano wach masiro kabisa kaka jadak ma Kisumu ka. Machiegni mana ka watieko ini nyalo wacho ang'o e weche omenda no gol mobil no kel gi 20 gi wiye mar konyo weche somo. Iparo ni omenda no kogol kamano odhi konyo sekta mar somo nade kata odhi kelo lokruok mare? Alafu jopuonj bende kokalo kuom riwruok mar jopuonj ma primary nat owacho ni ber mondo jopuonj omedo sara gi jopuonj osebedo ka thagore nitie moko manyaka ne chak puonjo kamoro to gin mana ka tiendgi ok gol gi kanyo ka itero gi ong'ala manyiwa gino mowacho ni ok migi promotion. Inyalo wacho ang'o weche machalo kamano? Yan kuom nyenga longa Josephat Odura jadak ma Kisumu County ka kolure gi weche mago pesa manyogol ko joma nogedo contractors
Dwyer mondo pesa no ogol kendo mede mobed mang'eny moloyo ka nikech ng'eny jogo notiyo gi pesa mang'eny to pok to chulgi to nego chulgi kendo pesa no mondo chop kuomgi to kaluwore nyaka gi weche bende mag ni medo jopuonj osara. Jopuonj wadwani mondo med teachers salary mondo japuonj obed gi pesa maber, mondo japuonj opuonj ma nyithindo gi mijing'o mondo nyithindo winj gik ma japuonj wacho ni. Japuonj bedo gi wasiwasi moko ma japuonj oro nyathi siling 100 nikech japuonj onge kata na pesa monya nyiewo kalam monono go gima nyathi otim. Koro kanyo wadwani med jopuonj msara. Junior secondary ka bende sirikal wakwayo waziri Machogi no obede serious. Junior secondary no nyithindo dhi anono kuom higni gi te gima gidhi somo malong'o gi understand gige teach equipment onge. Koro wakwayo government waziri gi sirikandno gibed joma serious. Ji hinyore kiny to wane maandamano jopiny owuok ka rombgi. Mana kamano Cleophas moko kuom paro mopogore opogore mawuok kuom jopiny ma Kisumu ka bende gisiro wach ma jopuonj osebedo ka ywago kotenore kod wach medo gi osara. Ka bende giwacho ni weche mag somo mar junior secondary bende sirikal owinjo kete maino mondo oneni en somo manyalo dhi maber koriwo jopuonj, nyithindo kaachiel kod jonyuol. Ka kamano kionge penjo moro amora mago e weche mowuok kod paro mopogore opogore aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thoro wach ma wan godo kotenore kod ywak jopuonj pacho kaendi. Cleophas an kuomi. Erokamano Millicent Adhiambo. Jogo mowuoyo kanyo ka ginyalo manyo gi go kod gi mbaka gin gi pinga gigo te onge gimoro amora ma gisiro ang'e manyi gi ane gigo mantie kar kanyo achiel kachiel. Erokamano Millicent Adhiambo. Hesbon kapok wadhi e kaunti machielo wawinj ane paro mantie kar kanyo no wadhi e kaunti ma Mombasa machiegni sani iwinjo pat jodak e kaunti ma Kisumu. CBC ni chiwo omenda madhi gedo chulo contractors ma jowa mogero klese. Pod en gimoro ma oganda wacho ni oyo CBC ni pod en gimoro marach, ok en gimoro makare. Igni to medo mana sudo. Nyithindo osedonjo grade mar 7, nyithindo osetieko grade mar 6 gisedonjo kacha junior secondary school. Jowa dhi kawo thuolo marom nade mondo mi oyie gima chalo kama ma oganda mamoko osekawe to dhi mana kod nyime. Wan kaka joma nie sekta mar somo to kwang'iyo kata joma deal gi weche mag CBC kata curriculum development sani kama wasechope CBC system ma wan godo matiyo. Koro jowa onego okawa ni CBC no tiyo kata kadipo nitie gik ma onego bed ni iloso ikwaluo gimiluongo ni cycle mar evaluation ma gik monego bed ni welo. Lakini CBC to nitie kendo CBC tiyo. Investment mosekete CBC gi sirikal mokalo to gi sirikal manisani nyiso ni sirikal en geared towards ensuring the CBC otiyo maber kendo jopiny oyudo somo. To gima kendo ji okete pachgi ni CBC ok konyo nyithindo. Mondo wach maler ni CBC en gima konyo nyithindo kaluwore gi gik mokete iye. Investment malong'o ma sirikal onego tim kachiwo gik madwarore mondo odhir somo mar CBC. Classrooms manoger gi ndalo mane sirikal mokalo mag CBC. Classrooms go okotiyo ne CBC nikech classrooms go noger gi secondary schools. Classrooms ma koro tiyo mag CBC gine primary school kama ne domiciling otim. Ema onego wang'iyane ni to improvement mane midhi tim e primary schools mano accommodate nyithindo mano odhi e grade mar 7. CBC to kata ng'ama temo wacho weche mag CBC continuous review ema inyalo tim lakini CBC to sekawo wang'e kendo en gima dhi. Koro jopiny onego jiere ayie ni CBC nitie kodwa to kendo wawuotho kode. Erokamano ahinya nyakora mwege jong'an kako Desmond tiendo wamendo mana nono ni omenda ni siku nito tiende nang'o. Iwacho ni mbakoro muka bende wayudo thuolo mar wuok oko mar twak mwatiere godo kendo warango gigo matimore kor gwenge mopogore opogore. Yena mondo mi wawuoge e sekta ni mar somo wadhi e weche mag wuoth. Mane sama wantiere sani nyakora mwege jwanga koro wawuoke mago mag somo wadhane county ma Mombasa. County ma Mombasa gino ma wadalosi odiochieng' ma kawuono en nengo mar wuoth ma idho. Nyakora mwege jwanga nitie gik mathoth ahinya mantiere karka. Joywak mag joriemba piko, nyoro rawinjo ywak mag joriemba terela kata jogo mariembo trela. Wacho ni loche mopogore opogore kaka kelo mwandu e kor gwenge mopogore opogore mantie pacho ka kor mago wino madhi e pinje maoko. Sani adago mbaka kae koda Joja oko oyawre Mombasa chiyo machalo nade ywak mag jogo mane sekta mar wuoth odiochieng' ma kawuono ano ka gintiere toke kanyo moko onge kod mor e chunygi nyalo bedo ni giduto gionge kod mor. Bagora network George.
Erokamano ahinya Cleophas Oluoch chawinj maber kowuok e kaunti ma Mombasa kaendi. Aneno ka wachiew maber kendo chieng' owuok makech gokinyi ma kama. Kama antiere ni antiere e od bura ma Changamwe kuma kawuono abago twak gi jogo mariembo boda mano e kaunti ni. Gikoni gintiere gi ng'ur margi to chutho kaluwore gi okang' mar piny owacho medo nengo mafuta kowuok e kwan atamalo 8 nyaka mano ma en 16. Gikoni gini rocho chenro magi mag wuoth to chutho gi abiria magiting'o, omiyo gikoni gin bende gineno ne kaber to gimede matin mondo mi gin bende kik gihinyre ahinya to jawuoth bende magiting'o kik gihinyre. Kama antiere ni antiere gi moko kuomgi, we awinja ne pachgi ni to giwacho nang'o. Chaka gi nyingi, inyisa ni in ng'a to un jomage to ywak wen mane. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' gi nyinge iluonga ni Martin Oyo aka Otongolo. I'm the chairman wa Changamwe sub county boda. Tena ane coordinator mar Mombasa County mar boda. Kawuono wan kod ywak kod lit kod kuyo kalure kod sekta marwa mar boda e dala mar Changamwe kae Mombasa County. Kalure kod kaka piny oidho kendo nengo mo osani ni malo, omiyo warado kaka chairmans mag stages te 80 kod 6 mondo wawuo mondo wang'is jopiny ni kaka ngima oidho ochuno wabende koro nyaka wamed ngima bende oidh matis kalure kod wuoth kod jowa mwating'o. Sani koro kama nyocha wating'o dhano sing 50, chuno wani bondo koro waidhi bobed sling 70, kendo distance ka distance sani koro ken 4 km, chuno wani nyaka water nyaka sling 100. Timre kamano nikech piny oidho twariembo pikipiki to pikipiki nyaka bed kod petrol. To petrol mwaketo en 192 shilling. Matiende ni in kod pikipiki mar wegi, idwa ni chul pikipiki, idwaro ni ipidhi nyithindi, idwaro ni ibede gi gimoro matis, to ushuru bende wachulo. Koro piny obedo nwa matek sawa e dala mar boma kama Mombasa ka. Koro chuno wani nyaka waidh bei mondo wang'is ma customers ma wani chakre kiny bei nyaka idhi e dala mar Changamwe ka, to wakwayo mondo ubed kodwa tayari nikech mabadiliko mar mafuta. Kama mafuta idho, kila kitu nyaka bed ni malo. Wang'eyo ni moko kuom jogo modak e alwora ma Changamwe gin jogo ma bende yuto gi be ok ber ahinya, yuto gi samoro ni piny. Bipani gidhi rwako wachgi nikech gin be gikoni wang'e ni kuond ma gintiere gin be gikoni pesa no kata uchumi no pod chandogi. Ineno ka gima gin nyalo rocho chenro kata kwan jogo mosebedo kuting'o ka umedo beini. Dhi bedo nyaka chand chuny dhano kalure kod kako chumi sani ni malo, to wakwayo jopiny ni ochopo kama koro nyaka wakwa ng'uono ni nyaka waidhi nikech pikipiki sling 200 adhi loso go sling 300 kende. Sling 300 kende poka chiemo, poka olo mafuta, dhi bedo tich matek. Koro wakwayo ma customers mawa wang'e ni piny oridre, to wakwayo ni jowadwa wakonyre uru mondo wabede gi gimoro matis mwanyalo duok go e ot nikech piny obedo matek. Erokamano. Wayudo ng'at machielo, chakre gi nyingi tinyisa ne okang' mar medo mafuta ne. Ineno ka wateja gi te dhi yie kode nikech ang'eni ni ka gi customers ming'eni mato customer na. Bipano dhi yie gi meto mar pesa ne. Adwoko erokamano, an gi nyinge luonga ni Patrick Juma, boda e Changamwe sub county kae. To kaka waromo kaka officials mege boda waneno ni chuno ni nyaka wamed mafuta, wamed bech transport matin. Koro wakwayo customers wa ngima oidho malo, piny tek, kamoro amora piny tekie. Koro wakwayo gibed mana gi horuok matin to gielewa wa mondo gibende gi tum ji chini. Kwa medo 20 gibende gimed ma 20. To kendo an gote machielo ka adwaro chiwo ote ni government marwa, especially our president. No wacho no maber kabisa nwan jo boda obro inuwa. Soro nyaka sani podo kwang'eyo ang'o mano mean, what he meant by the term bottom up. Nikech sani koro okwang'eyo no chumi mano dhidho malo nikech sani wachandore. Jo boda king'iyo wakata kae kaka wan kae kamae wachandore sana. Nikech wamedo fare mafuta idho malo, kiketo mafuta lita 129 kiting'o at maximum inyalo ting'o 300 kende. Pok ichulo won pikipiki. Samoro ni pikipiki mar loan. Pok ichulo loan. Loan oromo be ni chulo 500 ama 400 per day. Koro wayudo ka gini en tich matek. Koro wakwayo rais President Ruto, ang'o mano mean by the term bottom up? To ka adier jali mwananchi wa kawaida gi jopiny to waumia. Oromo bed kendo winj kabisa. Owinj gima dhi mbele i ground, owinj kaka jopiny wacho, to owe bedo ng'at matoke tek. Nikech gini hinyowa sana. To ko hinyowa jo boda kata mana wa mama mwating'o madhi tich, ji ywak, kila ng'ato ji ywak, piny tek. Koro oromo giwe bayo wach, government owe bayo wach,
giwinjgi ma jopiny wacho nikech I think in the constitution chapter number 1 will state very clear it is the sovereignty of the people. Koro let them listen to the people. Adwoke erokamano. Erokamano nyodo ngat mogik mana machiek kende nyisani ito bineno ka jotelo wuok oko mar jolow kaka joriemb boda mana machiek. Okay, nyinga Daniel Odhiambo, Changamwe sub county. An gima kuongo wacho niya adwaro nyiso jopiny ni next year ka gidhi election ok gitim election gigo kura ka ging'e gimomiyo gigo kura. Piny oidho dhano umia ma wakwayo government owinjie chuny jopiny mondo gipar gi feel the way ma dhano feel ok oyot kendo tek matek. Wayuak ni serikal owinjie jopiny mano kende. Kamana ahinya mana kaka iwinjo Cleophas mago mana joriemb boda mantiere alworani Machangame kata monyiso ng'ur margi to chutho kaluwore gi medruok mar bech mafuta gikoni kaka ngima en gi bech mafuta kaka omedore nyaka gin bende koro gidhiye customers mekgi bende omedie gimoro ewi pesa magisebedo ka gichulo. Cleophas. George Aoko, erokamano nyako mbago twak eyo makare. Kapok aweyi kende dhi, adani penjno kuom jakom mar jo boda mantie Changamwe kanyo, mano Matino yo mantie mana togi kanyo. Ka inyalo yude kanyo, ipenje go, sani medo nengo nikech omed nengo mar mauta. Poni odwoke piny kata gi atamalo ang'wen kata kodwoke piny kod nengo maromo nade. Bende gidwoko ga nengo, koso idho to idho ga mana kamano. Ginene ga yo machalo ne ka gin Changamwe kanyo. Erokamano ahinya jakom aduga ne iri kae matin nitiere penjo midwa ng'e kaendi to wang'eyo ni mafuta osebedo ka idho to samoro bende osebedo kodok. Koidho kamaendi to rang'e ni iwacho ni udwaro ni umed pesa to koduogo chien uduoga pesa ne customers meku. Erokamano ahinya. We are sub county 001 to wan wawinjire kod customers wa maber sana. Kwa seche ma ngima odoko ni ngima ni piny to chuno wa ni kaka ajatelo mar Changamwe ka chuno wa ni nyaka waluongo press conference mondo wang'is oganda wa ni ngima odok piny kendo wadwoko nengo piny. Koro mane gima watimoga ka ngima oidho to chuno wa ni nyaka wawuo kod oganda wa kod customers mwating'o mondo wang'isgi ni ngima oidho malo mondo gibende gi jolo lwetgi. To ka ngima odok piny to chuno wa ni nyaka waluong kendo press conference wang'isgi ni koro piny odok piny matis koro ginyalo chula bei ma kawaida. Kamane kaka watimoga. Inyalo paro ni en odiochieng' mane mogik manogole bech fare kowuok malo kaduogo piny? Yes, diere corona nochuno wa ni mondo wadwoko nengo mare wuoth piny kalure kod piny nobedo matek ahinya kod wachi transport. Mombasa kae en sector mar transport. Koro seche ma sector mar transport obedo interfering ji duto hinyre. Koro nyakwa wawuo kod oganda wa mondo wang'isgi ni 2020 ma corona nobedo matek nwadwoko nengo wuoth piny. Kendo 2027 mani election obiro matek sana bende nwadwoko nengo wuoth piny nikech dhano ne en lweny koni gi koni to koro nochuno ni nyaka wadwok nengo wuoth piny kalure kod kaka lweny ne nitiere piny mar Kenya. Dhano no ketho gikgi koro chuno nyaka nawuo kod customers wa kendo wawuo kod chairmans mag stage mineno ka gin stakeholders kendo gin joko manyalo amua ka nengo idho kod kata ka nengo dok piny. Koro seche mwasebedo kaka kwa chung'ni wane parachiel wane winjruok achiel matene gimwa kale duro tetere dhi nyaka stages kech wan kod stages 86 matene magi delegates mochung'ni stages te 86 ma kwa wuok ka to gigo dhi samba stage duto tetere. Ka nengo dok piny ka ruoth otimo maber ba Nyasaye odonjo chuny William Samoei Ruto man rais bo dwoko nengo piny machuno wan nyakwa bende kendo wachakwa luongu kendo mondo wang'is oganda ni nengo dok piny koro ginyalo chula kama kawaida. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi mano egima mane duond jobodaboda e Changamwe ka gikoni kaluwore kaka ngima oidho chuno gini gimedi to giparo ni ka weche nyalo bedo maber onyalo dok piny mafuta to gin bende gidhi deo customers makigi mar dwoko piny nengo mafuta. George Aoko, Radio Ramogi kata Ramogi TV, County ma Mombasa. Cleophas.
Erokamano ahinya Joja oko iduoko gi yo makare kendo ayudo ler kaluwore kod mano matimore kanye county ma Mombasa. Jo riembo boda mantiere kar kanyo kod jotendgi waduogo mondo ayud mathoth bende mantiere kar kanyo. Nyakora mogi jong mano Joja oko wasewinjo kanyo maling' matimore kar kanyo. Ang'eni wadhi nyime kod yudo weche mamoko mapod ntiere kar kae. Kama telo ne mano wakawo thuolo machielo bende mondo mi warangane ni magi mosebedo kacha katimore kendo magi mamuoch kawuok e kor gwenge ma opogore. Ne wacho kanyo ni wadhi nyime kod twak. Iwacho kanyo ni omenda ne sikunde ochopo kama chalo nade. Sa osekalo dakika 33 tok saa 4 wakaw yueyo mano mar ariyo. Kani ka waduogo wayudo thuolo mondo mi wayud gi ane achiel kachiel ni wadhi kod gi e yo machalo nade mana yueyo machuok. Ka waduogo to koro karka watime e yo machalo nade mano ka wantiere karka ni mar nyaka sani nitiere chenro mabende luwo twak montiere godo sani mondo mi wayude achiel kachiel. Kikidhi mabor waduogo bang' yueyo masani. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear what they talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for do? What's that for do? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Kitume mowa kelonu otenore en dhadho maggi. Kawa kiko gi makare yud thumbe miero mapachoka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien Ramogi wuothe koda mabiro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Ka nyiero kod mor dhi nyime, weche mopondo be medo ng'eyore. To kwe kethore kind ji. Ma town, to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Vike Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from $560 Mauritius or Seychelles from $1,000 South Africa and Thailand from $1,080 Malaysia, Singapore and Egypt from $1,200 and Maldives and Santorini from $2,000 Call 0703 254 254 for bookings. Nyakora mogi jong waseduogo yueno be wasemana kawe kar kanyo an kaka Desmond Otieno wadhi nyime kod nono omenda ne sikunde nyaka sani ni gichalo yo machalo nade mane kinde ma wantiere ka sani ka wang'e maber ni kinde ma wantiere kar ka warangane ni kaunti ma Kisii chalo nade watude kod Chris e kinde mabiro mano kang oseketo wacha achiel kachiel ni gin gik mage madhi nyime ka wantiere kode kar ka. Hesbon, weche mag omenda e sikunde oinjo kacha contractors kod suppliers magi jok mosebedo ka konyo sikunde e weche mopogore opogore to ahinya mago mane ogedo
wacho ni contractors manokonyo sikunde gi gedo ikinde mane nitie dar ka giwuok kacha e sikunde primary ka gidonjo e junior secondary school. Okang' ma kamano in koro ka kori ikawe yo machalo nade, nikech madhi kelo fuong'ruok ni jobeni mosebedo kacha ka timo ohala kata ka timo ohala ni mano mar gedo ne sikunde mopogore opogore. Omenda maromo bilion 2.5 makoro osechiw. Mokwongo nasewacho mbele kacha ni classes gi noger gi e skunde mag secondary to gedo gi be ne bedo supervised gi mosenindo mane en CS Education Professor Magoha. To gedo gi be ne chwalo mapiyo ma contractors ni dhiro ni mondo giti mapiyo mondo classes go orum mapiyo kane gigeno ni nyithi junior secondary ne dhi grade 7 e secondary schools. To kane mano ok otimore, koro noyudo ka nyithindo gi classes go be ok otiyo. Lakini contractors mang'eny manotiyo tijego pok ochul nikech ne idhiro gi ni mondo giti to pesa gi kaka nonego bed ni miyogi ne ok obiro in good time. Koro kanyo sirikal olando ni ochiwo pesa mar chulo gine mar chulo contractors makalo billions 2.5. Mano gima warwake yo malongo nikech contractors go be mosebedo ka dhiro principals mag skunde nikech contracts no bedo signed kinde skunde to gi board of management kama minister ok biye. Koro contractors osebedo ka bando jotend skunde principals to gi board of management. Koro ka sirikal osegolo pesa go mano en nyiso maber en ni koro pressure man nyocha contractors kete skunde koro dhi fuong'ore dhi dok piny. En gima ber ma warwako. To classes go koro ang'eni tiyo kodgi e secondary school nikech most of the secondary schools ne population manitie classes no rem. Koro form 1s kata form 2s mane onge classes koro tiyo kodgi. Koro onge asara mora modhi e skundego nikech classes go pod tiyo nyaka sani. Lakini chudo ma sirikal ogolo pesa ni mondo chul ne classes go en gima ber kendo en gima warwako. To ka sirikal nyalo timo kamano kata provision mag skunde ma host junior secondary primary schools biro bedo gima ber. To gima be onego wang'e ni recommendation mar working party ma nyocha ng'iyo weche mag skunde, weche mag junior secondary dhi gol ka dipo ni waluwo recommendation. Wadhi bedo gi comprehensive school. Ma comprehensive school ka koro biro bedo gi grade 1 nyaka grade 9. Koro kanye ma investment onego sirikal omed timo mondo facilities madwarore e primary school manyalo accommodate somo maber mondo jiw. To pesa be ogole wang'e mondo contractors kik luor kaw tije mag sirikal magitiyo ne school mondo gilos infrastructures madwarore. Mane kine magintiere kar kanyo infrastructure gi gik moko mopogore opogore mantiere kar ka. Nintiere paro mar gero laboratory mane nyalo konyo mago mane nitiere kacha skunde mag sekondar mane gintiere go kar kanyo. Jogi makoro ne nigi skunde mag primary klese ne bedo kacha manok. Iwacho ni school mar primary achiel cha machakni kacha kod junior secondary school kacha to facilities mane nitiere godo kacha bedo ni koro jopuonjre bende bedo mathoth kinde magintiere kar kacha. Ponono ka okete tim mano recommendation kata paro mantiere report no ma dichwal kacha ne jatend piny sani wacho ni mana milieko mantiere iye poni koro kokete tim wadhi neno pogruok e kit somo masani to omenda masani bende ichiwo ne jogi nyalo duoko weche mag gope piny koso dhi au thuolo mamoko bende mondo mi oger klese mamoko ma ponono pok oger. Gima onego wang'e notimore maber ni chon capitation mane ichiwo ne primary school no kao class 1 nyaka class 8 to ni miyo gi pesa marom. Nyathi manie class 8 to gi nyathi mane donjo class 1 ni miyo gi pesa marom. Koro pesa mane bidhi e skunde go ne nok. To sani pesa michiwo grade 1 nyaka grade 6 opogore gi pesa michiwo the same school kama junior secondary school chakore grade 7 nyaka grade 9. Mano nyiso ni pesa omedore e school kacha. To classes magitiyo godo nyalo paro ni nyithindo gi kade bed ni gidhi e system machon classes go ne dhi dong thuolo mane onge joma ne dhi tiyo godo. Koro classes mitiyo godo gin classes mane pod nitie. Minyalo yudo ni classes nitie ma ka dipo ni pesa moro yudore manyalo tiyo e skunde go, pesa go onego bed ni gero computer laboratories mag sciences, home science rooms to gi other amenities matiyo machwalo CBC e skunde go.
Mago gik ma koro sirkal onego concentrate on, ma ka giyudo contractors to gichulogi in good time, to iyudo ka skunde go biro bedo gi dongruok maber nikech pesa koro medore, kata pesa mag chwalo somo e skunde. Kendo kaka iwache no, jopuonj be omedore nikech koro indiko jopuonj. Koro space ma jopuonj go nyalo bede ka gi plan mar puonjo be onego koro chwal, kaka staff rooms koro tindo onego mergi. Joma puonjo junior secondary grade 7, 8 and 9 be dwaro special facilities kuonde ma gitime preparations nikech gidhi puonjo sciences, gidhi puonjo technical subjects, gidwaro special space to gi special facilities e skunde go. Koro magi gik ma sirkal onego kete pachgi ka gichiwo pesa kata ka gi develop skunde go. To gima nyalo konyo kabisa ni ka pesa ma giketo ni tiyo ogole wang' sa, kik pesa obed ni en pesa mabro leo contractors imiyo tich to gibodho nikech jogi ni ohala. Ka pesa gi otwe e skunde to ok gibi winjo maber, be ok ginyal meet some of the overheads ma monego bed ni gin godo. Koro sirkal onego bed ni golo pesa in good time to infrastructures gi bet tiya e skunde gi. Inyalo paro ni kata pesa mag free education wago koko kabisa eko gole. Ok wadwa ni wasiko wago koko ekigolo pesa ne skunde. Pesa mag skunde onego bed ni golo in good time mondo los gik madwarore mondo somo dhi mbele skunde go. Nyakura mag juang kirangi kar kanyo ni ote bende chalo nade mano kotenre kod paro mantiere godo odiochieng'ni ma kawuono wayudo kachiel mondo mi wakoni ni to kanyo yudo gi e yo machalo nade. Wan gi ote madonjo kacha SMS ma en 3-6-6-0-0 ka moko bende nitie kar kanyo. Wayudo ne ote mag SMS kae to Esbon Otieno nitie kar ka biro duoko moko ma en ko kar kanyo ka ong'eyo ni gin mage. Mako Juang David owacho kanyo ni mano Nyabondo, mano ma Nyabondo. Owacho ni Ramogi TV winjore maler, omenda mar school owacho ni akwayo ni kik donje mibadhi nikech Kenya to mibadhi opong'o. Erokamano ahinya ote mari ochopo kae yo makare. Ote ni no wasekawe kanyo. Machielo wayudo ni mano mar Jen wacho kanyo ni an Jen kawuok Asembo. Pes JSS to ero osegol to wan e sikul. Wacho ni kaminigedo. Wacho ni mano kaminogedo. Mano sikul, wan e sikul kaminogedo. Mano ntiere Uyoma. Erokamano ahinya Director Bado. Owacho to wachulo 1,000 mano mar cho karang'o matimore. Penjo mantie kar kanyo. Diana Wuor oyawre Cleophas, ma Diana Wuor from Mabei. Mosna wendo anto an gi penjo. Natimo ECDE mano to nasechako gi proficiency mano higa mar 2019. Then atimo certificate in ECD 2021 to ayudo credit. Koro kendo awinjo ni ok anyal timo diploma in ECD. Mano nitie kanyo bende wacho ni DECTE mano nitie kar kanyo. Japuonj ang'ilero ni mae to koro mane nikech owacho kanyo ni nikech nachako gi proficiency. Penj na japuonj ni koro owinjo atim course mane. I'm stranded. Mano penj mantie kar kanyo. Japuonj ang'iduoke ka wantiere kar kanyo. Grace wacho ni morning. You mean ECD teachers can be employed? Grace mawuok Homabay. Jopuonje kwani geno onge ga ni nyalo ndik gi koso en ang'o matimore. Ang'iduoka ni Grace ka waduogo. Kaleb wacho ka ni jopuonj mosedhi retirement bende uparo emeto mar omenda. Japuonj osedhi retire. Mane paro mantie kar kanyo. Rolex Odhiambo wacho ni kaka pile 001 Mombasa ene chenro nengo wuoth medore to chike manyicho kal kod bunge pod do mamalo chungo. Lit by a lot. Gintiere kar kanyo wacho ni gidhi nyime kod twak e yo makare mano sama gintiere kar kanyo. Ang' wayuda ne ote mamoko mantiere kar kanyo. Daiko dong' mana matin ne 10. Koro gin 8 to watieko chenro. Duoka ne joneno mantie kar ka. Penjo mopenji nitie mar Diana mag wechego mag penj mopogore opogore. Courses mosetimo en stranded kata sani koro chungo kia kama odhi bedo kacha ka ochomo. Duoke mano kachiel koda kama moko bende mano mako wang'i ote mag joneno. Erokamano mokwongo an be nyakach Nyabondo kanyo mane dalawa. Koro Nyabondo ng'e ni pesa mogol ne dongruok mag skunde ok wadwa ni mondo mibadhi odonje. Wadwa ni mondo giti kaka nochan ni mondo giti. Mane ka dongruok nyalo bedo. Ma koro supervision
onego tim maber gi board of management mag skundego to gi sirikal be onego supervise tich madhi mbele. Ato nitie wach mar jo ECDE. Jo ECDE onego bende ndiko tich gi sirikal nikech mane recommendation ma oket gi working party ni Council of Governors onego winjre gi Teacher Service Commission to giwinjre gi Ministry of Education mondo giketane chenro maler ma jopuonj gi Teacher Service Commission kose register gi to inyalo ndik gi tich to gibedo gi schemes of service maber mamiyo ginyalo tiyo e centers magintie. Kwang'iyo recommendation mar comprehensive school manase wacho cha, centers manegi ECDE bedo captured e management mar comprehensive school. Koro mano onego bedni streamline nikech mano provision of basic education. Korka qualification mag courses to gi proficiency mowach go, aparo ni nitie qualifications authority ma deal gi courses ma ng'ato onego tim. Lakini kisetimo certificate to gi diploma, ina japuonj moromo dhi puonje class ma gimiwacho kendo ni nitie gik moko monego tim okane. Ka in ng'ama osetimo certificate kata diploma kata degree, in ng'ama oromo mondo idhi puonje skunde mag ECDE. Koro mano to en gima oyaw wang'e ni mondo unyalo timo. Aparo ni aduoko gite ma kadipo ni nitie modong' to nok duok kawuono. Nyalo bedo ni nitie ndalo me kichieng' mibiro duoki. Lakini aparo na duoko gite. Ena ni amedo jiwo ni kamwa chopi transparency mar tiyo gomenda madhi e skunde ma onego walu kabisa ni pesa mochikne project moramora e skul onego tiye project ma pesa no ochikne mondo kik bed ni kata gero cho nitie achiel kuom jonyuol manowacho ni nokwagi pesa mondo giger cho 1000. Gero cho ok rach janyuol, kugero cho to nyithiwe matiyo gi chochego. Nyalo bedo ni seche mane okwau 1000 mondo uger cho, sirikal ne pok ochiwo pesa to cho to tiyo pile. Koro kik ywaga ahinya kigero cho e skul nikech ich konyo skundno gi cho mugero no. En gima ubiro kwano ni ne ukonyo community gi cho e skul kanyo. Mano gima nitie kar kanyo koro mag jowa kiwinjo nengo mopogore opogore mantiere ang' wayudo ne thuolo mondo mi wakoni in bende ni yudogi e yo machalo nade. Nitiere ote mamoko mapod donjo kar ka ang' wayudo kanyo nitie mar Vivian Anyango wacho ni en e chenro kendo nitie kacha kachiel Martin Oduoro Kinyo bende wacho ni nitiere kar kanyo kodwa e chenro achiel kachiel. Wayudo ote mamoko madonjo kar ka mago mantiere SMS medoro gi 2:06 nono ka koro sa oseromo kata dakika 50 mano tok sa ang'wen mano mar okinyi. Odong' madakika 5 kendo twatieko twak okinyi ma kawuono. Nitiere oganda ma pod nitiere kod to wadani mondo mi otiek chenro ka gichiwo wach mari mogik mbele kanyo to nitie jonyuol jogo masiro weche mag somo mapok owinjo malong'o chenro ni mano mar JSS. Odoko no omenda osegol, sikund onego bed ni dhi nyime, buge onego bed ni inyiewo mopogore opogore ka lokruok biro neno. Pod odhi neno pogruok mag paro kata confusion moko pod adhi neno ka donjo nikech oganda penjore ni an koro nokona ni nitie buk ma nyaka nyiewo ka nyathina dhi e grade mar 7, grade mar 8 ok ochopo, KCPE rumo ok onego bed ni time. Jonyuol kachiel koda ka paro magisebedo godo mopogore opogore kinde mokalo nyaka sani wadhi dogi ka gintiere gi yot koso gima chalo nadi nikech wacho ni ka skul nigi gowi ino gope gi nyaka chul to gope gi jopuonje mamoko makawo to koro kete fee kata omenda monego bed ni chule e sikunde kacha odhi chalo nadi. Gima ng'eyo ni kaka ndalo dhi e kaka stability bebire e weche mag somo mag CBC nikech kama ne wachake chae kama noteke to sani kaka pesa igolo mondo stability moro donje CBC kwa dhi mbele ka to wabiro yudo ka jonyuol dhi winjo maber, buge dhi bede e skunde kaka sani kwa luo kata chenro mag jo Kenya Institute of Curriculum Development to wayudo ni book ratio ma nyithindo gi books they ka stabilize. Koro mano is a good news. To ka pesa yudore skunde be ema timo order mag buge magidwaro, buge mobedo recommended gi KICD. Koro school be onego bed ni ka pesa biro to ok giti gode e tije mamoko, gitiyo gode e vote heads mochiw mag tiyo gi pesa go. Koro mano biro miyo stability donje skunde. Junior secondary school be sani this stability dhi bede nikech kata jopuonj midhi ndik tich 22,000 midhi ndik gi interns 18,000 gin joma dhi handle JSS
jopuonj medhe ndikgi. Koro onego wane ni kaka sirikal medo jiwo stability dhi bed e sekta mar somo. Ena ni koro timo gine transparency en luore gi kaka committees mag skundego, boards mag skundego, Parents Teachers Association luo ni mondo gine ni omenda modhi e skundego itiyo godo e yo malong'o, mondo kik moko bed ni kata hidden cost miwacho ni maybe pesni moko okete fee moko. Sani ok onego bed ni nitie fee e skundegi mag public mostly. Pesa ka en boarding eka nitie pesa moro mar maintaining boarding, to ka nitie feeding program maybe pesa moro mar ng'iewo kata yiende michwako godo chiemo. Pesa activity. Activities to wuok gi sirikal nikech mago ni e vote heads mag sirikal ni nitie activity fee. Mak mana ni seche moko pesa michiwo ok rom. To ka ok rom to ubedo kaka committee to wacho ni ka pesa ni ok rom to activities so ng'eny e school wakonyo nani. Mano to notimore kata chon ndalo 844 kata wandalo mane wasomo. Support moro, parental support moro to nyaka bed matin. Kata inyalo yudo ka nyathini onge textbook moro tidwani mondo ti godo. Okomo ni dhi e duka mondo ing'iew ne nyathini textbook no. Ni nyaka rita ni nyaka sirikal emochiwo. Koro mago to gik ma supports manitie ma kawaida. Koro adwa kwa ni jonyuol okawe positively ni mondo wa support mondo wabed gi success education. Erokamano Nyes Bonotieno kuom thuolo bende ma to kore Ramogi TV odiochieng' ma kawuono chenro mar mbaka romo en moro wakire rito ka wakwayi mondo ibi lere weche gi mag somo to iyudo thuolo mondo michop ka iwuo kod oganda wa. Erokamano ahinya. Erokamano. Nyakoro Ramogi Jwang'in bende iyudo thuolo mar bedo kodwa kae pile ka pile okinyi saa 12 okinyi ka oganda chiewo dhi e tich ichiewo kendo ibedo kodwa, ineno chenro ka itiyo, ineno chenro ka itimo gigi. Wagoni erokamano ahinya. An atieko chenro gi kanyo. Sharon Ong'aw okelo ni chenro mokwongo okinyi ma kawuono. Wagoni erokamano in bende kuom bedo kode okinyi ma kawuono kaachiel koda ka wendo mane nitiere godo kaachiel nono magazet. An bende koro atieko mara gi ka. Jogo duto moketo chenro chopo ni e yo makare. Kapod wantiere kar kae kodi mano warange mana kanyo achiel kachiel. Producer wacho ni director, jogo duto mokelo chenro biro yo makare. Obado kod lange duto moting'o Greg wacho kanyo Stella kaachiel koda ka Rosie, jok manie kamera Anes kaachiel koda ka Eric. Wagoni erokamano ahinya. Utimo tich makare. Omiyo nyakoro Ramogi Jwang'in yudo mor neno gigi duto. An alore gi kanyo. Nyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo ka nyakwar mokeo nyaka sango. Alore kiny tich adek. Ang' warom watim gini e yo mopogore kendo. Kete mana kar kae. Oriti masani.